Dukofuto ni wane kaka wanyalo gae nikech kata mwabende wacho ni enting mano miko dhano. Warwakini machiegni chenro mar kaka wanene okinyi makawuono. Nyinga en Otieno Makajuma. Akawo thuolo mar rwako hii kamoro moro ma intiere minenowa kendo miwinjowa kokalo kuom Ramogi FM kar chuny jaluo ni wantie kod weche mathoth mabende biro golo dok e iti kendo biro geri okinyi makawuono. Yie mondo akaw thuolo makende mar rwako Ken Mugenya Kwar Peres kachiel kod Governor. Ken, wachaki kodi oyawore. Oyawore ahinya Victor. Antie maber ahinya. Echa skulu cha iluongo nang'o? Luora. Anyalo paro wacho wach yien taparo kuma ne kinde mane wadhi limo Luora Secondary. Mwa pidho yien gi puonjre. Kendo ne wawe mwandu moko machalo sabunde kod mamoko. Ang'eyo ni en mise maber mar ji ng'eyo wach mar pith mar yien. Wan osebedo kwa make motegno e bwo chenro marwa mar Greening Friends. Matiende gin osiepe maketo alwora bedo ralum. To en okang' mwasegoyo kendo kwaneno ka sirikal bende medo jiwe. En gima kare kineno kata kaka odiochieng' makoro nosidhi moket tenge ni en mar jiwo chal mar alwora. Emiluongo ni Mazingira Day. Eno oruyore modonje e odiochieng' maber nikech koro bang'e to koro ji ne nie giko dira. Mang'eni thoth ji ne odhi kaluo. Joma odhi pitho. Joma ne jiwo joma pitho bende ne nitie. Koro apani en gima kare. Nyalo paro kendo ne wadhi Gideons mane walimo nyi ball ma Starlet. Yes, Gideon Starlet. Kod gi yien ang'eni sani koro en bungu. Kona yudo thuolo kendo wana chako walim kendo kuondego mondo wang'e ni chal nade. To ang'eyo nang' ni penya ni to diere obedo nade. Odira ne watimo maber. Na antiere pacho kaka nyicha ni ng'eyo. Ne watimo rapar mar Mama Ruth Muga. Mano nindo higa mokalo dwe mar 10. Koro watimo rapar mare bang' higa achiel. Kendo ne wabedo kod nyasi maber mar mor. To kachiel kod bedo kod jopiny kanyakla. Ne wantiere kanyo kod Ken Okeke Gini mano omera mapacho. Kachiel kod anyuola duto. Mabende noriwore kanyakla mar siro Zachary Muga. Chenro mar rapar mar Mama Ruth no. Kendo noyudo thuolo bende mar gi jopiny mbaka bang' kanyo e chiro maramba. Kendo nobedo gi kanyakla mar rawere to kod osiepe makagi kacha. Gima duong' mayudo kacha ni chenro ni mar kaka waneno osebedo lokruok maduong' ne ng'eyo mar jopiny, winjo mar jopiny. To kachiel kod dongruok mar jopiny. Koro en gima kare nikech ne gioro na bende mos mondo mi akel nu mogundho. Kendo giwacho ni tich tiyore ka e yo makare. Kopogore kod mano ang'eno dira bende ne obedo kod weche mamoko mokikore mag masira mabende gin gik moko dogo mondo timre to mak mana ni ineno mano timore Mombasa Chuda kucho kuma masira mar yie mar PM no ochwe lingore onindo kod jomoko kata onimo kod jomoko makoro nyaka sani no kapod en midhiera no ka familia moko mawuok kaluo bende noyudore midhiero makamano kapod imanyo ringre mar jogo ma nyoko yudo resruok mapiyo. Gima nobuoga king'iyo video manyiso kaka ne masira no timore ni nokawo oganda mane ni alwora no thuolo malach kapod ok gifwenyo ni masira no timore. Ne gipani pod en mana tugo. Koro aparo ni tiegruok pod dwarore e alwora ma wantiere ahinya to gik manyalo kelo masira. Nikech ineno ka yiedhi ka ne gin ariyo ka gipiem taparo nikech en piem osebedo katimore higa ka higa. Koro ne samoro ok ginyal chich ni gima kamano nyalo timore. Nikech bang' ka yie cha onimo tifwenyo ni yie machielo mane dhi gi jomoko to koro pamo kamor nikech giseyombo jowetegi oseng'ielore. Koro samoro thuolo mokalo samoro ji ng'ielore kamano gi yie to giparo ni en gima jatimre ga to kare en masira motimore. Kata joma ne nitie alwora ma ok kucho winjo kata ka giwuoyo to onge ng'ama paro ni samoro masira timore ka ji thoka. Koro pon nokawo thuolo mabet lach kapod ok ofweny samoro ne fwenye piyo piyo. To joma nitie alwora no kata mochung' ne reso masira kata reso ji masira dine okawo thuolo mar reso ji mapiyo kapod ng'ato ok onimo ahinya nikech samoro ji be nyalo mar abal ni pogruok nyalo bedie samoro in ing'eyo goye molo jomoko to samoro buok mar gichacha gima timore no nyalo moni kata mana paro mar mondo mi go abal kata bed ni in karo lonye abal. Koro apani en gima bende ogolo dok e itwa kendo mar ng'eyo ni to en ang'o mowinjore bed ni timo seche ma ipango nyasi makamago bed kata mana mamoko opogore gi mag pi mag nam. Ino kata mana dhula kigoyo to tinde chik mar lig dwaro ni mondo ambulance moro bedo tenge. Anyalo paro chieng' mondo ndalo moko ne wabedo gi nyasi moro wajabedo kaka Ramogi FM wajabedo gi nyasi mag kio yiedhi ma waluongo ni Kano Regatta
obed Rusinga, obed kata mana Osenge, ka obedo gi Rech Festival. To thothne wawuoyo gi jo Kenya Coast Guards. Wawuoyo gi kweth mopogore opogore ma nyaka miwa gimiluongo ni compliance gi gik madwarore mondo mi koro giyienwa mondo ni wanyalo tayo piem makamago. Nikech macha en nam ka gimoro timore to dwaro nitiere mondo joma samoro nyalo bed ni ohinyore imanyo gi yo mapiyo gi jolony giwegi. Joma nitie gi nyalo gi lony ma bende oseng'eyo joma ong'eyo nimo, ong'e kwang'. Koro mago duto dwarore. Mak mani koro en mos makende ne familia go. To ne sirikal bende gi joma moko bende nitiere kod ting'. Bende en tiere wach ma koro sani gin godo e dhod chuny gi ni nyaka to gine ni okaw okang' makare. Mar neno ni chenro ma kamago te itimo koluw lai mag rito ngima oganda. Nikech joma nochano chenro ma kamano nyaka kung non ni to bende ne giluwo chenro moketi gi sirikal. Yes. Mar yienegi mondo migi ta piem makamago e nam ataro mar Indian Ocean. Mos makene familia wede kod osiepe. Okinyi makona neno kanyo ka Dan Manyala, achiel kuma jodito e migao ma sirikand kaunti ma Mombasa oyango ni nitie ringre mamoko maromo ariyo mochako yud kendo bang' ka chenro mar manyo ringre ji mamoko osebedo kadhi nyime. Mos makene familia wede kod osiepe. Gavana oyawore kendo machiegni e chenro. Oyawore nyabio jay. Ami thuolo mar mos ni kwana Mogajwang kendo lieko nento maber gi marach misebedo kiluwo. Ero kamano ahinya amor ka neno nyakwar Peris Ken Muga. Nyo watudore mana kode ka en e kor gwenge kocha. Chieng' ngeso godhiambo. Nen kamoro mogoyo ne dende mos. Bang' budho gi welo to gima wuoro kode ni beto wuor nikech welo biro to koro odhi obudho magi welo kende nera to gito Zakari osiepi jaduong' amosiepi ko gweli jaduong' kata kogwela to imbe gwela baba. Erokamano. Aparo ni Victor en okinyi maber ni somiwa thuolo mondo mabed mangima kendo amosoni kwara Mogajwang' ka moro amora magichiewo okinyi ma kawuono ne oyawre uru duto. Wageno ni Nyasaye biro miyowa juma maber. Victor, ng'ana ka donjo ma awiye e weche ma samoro okomora. Mokwongo wiya awil awuotho nigi mich moro ma ang' namiyi kwa wuoka e sana donjo ala moro maberie kabisa. King'iyo tielo kacha to an gi tong' moko kawaida gin mek ng'ang'a. Koro okajasa emejoa inyalo mang'iyo kaka itiyo kod gin very nutritious mana siling apar kende to inyalo keto gi ng'i kaka ibiro tiyo kodgi. Mano mana yo mar moso joseme. Mar ariyo Victor, aparo ni nitiere weche ma osebedo ka dhi nyime ma moko gin weche maliekore to moko bende gin weche mantie ma nyocha paro ni Mama Aida olosie maber kabisa jogo ma weche mantie to samoro jakom ni kama nade to jakom ni e hali mane taparo ni ka miyo osewuok oko nikech miyo eman gi jaduong' to miyo wuok monyiso e Simba Mwalo ni kichio gokinyi tipenjo to babo chio nade to nyiso ni jaduong' ber ene wiu mondo mi ung'e ni jaduong' ni maber. Omiyo nyoro na loso bende gi joko mantiere machiegni gi jaduong' mana kaka ncha youth leader Oburu Oginga wacho ni omin mare Raila Amolo Odinga wuon Akinyi nitiere hali maber kendo jaduong' nyodhi mana yudo thieth matin kendo koro nitiere maber. Nyoro gimomiyo wacho mae Ken kanyocho podala to giko embe ochako gona simo koni baba liet ng'eny dhano penjo ni to deke jingene jaduong' en wuon piny. Kora paro ni mana kaka Oburu Oginga nyowacho daktari kendo Mama Aida nowacho to nyoro bende na gomba kagi achiel kum jogo machiegni kode ma samoro kanya luongo nying gi ka en jakom mana kaka del chalo engine mar gari samoro onyalo jony timone
iluongo ni service to dhi maber jaduong' ni maber kendo onge tiende bedo gi luoro moro amora aparo ni nitiere geno ni samoro amora jaduong' biro duogo pacho ka gima ng'ato onego penjre ni yawa debed ni jaduong' dende lit malich ahinya to minode ni mana ka to minode ni mana ka owadgi mogeno ahinya be ni mana ka oyudo krichije ni yawa jogi debed ka to jaduong' ng'inyore ahinya koro mana en ranyisi ni ok en gima lich ahinya monego we ndiri kendo mama Aida njo wacho ni to dine ok abiro migori dine bed ni jaduong' dende lit ahinya koro aparo ni samoro bende weche mag afuong'o mabedo mang'enyie kik wakaw siasa mitwa kete wach mar ngima dhano kik wakete siasa nitie jok mabe koro nyo wuotho kode ka gineno ni samoro gin bende ginyalo yude mileage 2-3 moko ok owinjore waket siasa mogik gima samoro nyo komoro mabende en mbaka maliekore nikech ing'eyo ni tinde mbaka liekore ok mana e mbui kende achiel kuom video moro manyo maki jaod bura ma Kibira mano Mheshimiwa Orero kama chane ogwenyore gi jafwambo Larry Madowo to gin gik ma dhano puonjore godo nikech chalo gima gicha nyo yude ka oringe ding dara kaito odiro mabet kech kora paro ni gima nyo make kacha nye miyo odiro mabet kech dine samoro bende Victor gigi nyalo makiti go mana mos ni pole kadhi marach to wach modwa yudhore cha kaito koro iwinjo kokoni takataka nyinyi kaito chako luwo ni pelekea Ruto koro macho miyo nyodwa kete kamarach to jotelo mamoko bende nyalo land Victor kata insa moro isebedo matek masamoro ringe bath ndara kono tiringo kimich kichingeni timo makosa makasa moro gimoro dhi mati ni ma mosa ahinya nyaki bolri koro miyo kinyal bedo ni timo makosa to kendo ine maduondi ni malo kora paro ni gimachielo mabende nyo tenore gi macha king'iyo mbaka e mbui to samoro joma nyo kwere no timo marach winjo maka ng'ato sediro ne e pingo broad based apenji jo broad based no orero nade mondo mi odhi oringe bandara ko marach ka gimoro rach Victor to wakwera kendo dhano bolore abola nekech orach jite samoro ni garaka to kiyudori ni ine ko marach mar chik nekech gine magitungo chikegi kaka mjumbe ka jite nyalo ringe bandara ko marach nyalo bedo nade omiya paro ni Larry Madowo jok ma samoro nyo kwedo Larry no timo tim maber kendo mano bende ngene fwambo ni ko chunya kibed mane studio ka kende bora ni noko kujo to bende manyiso waranyisi ma kit jotel mawango to puonj maduong' manyo ayudo ni bolruok samoro kiyudori kamarach to kichake dir wach mager igina kaka Ken jawacho ni turongia sari koni jo kama aseyudora ko marach mosuru nyala jetuo moro kata nyala gimoro nyala bill moro ma nie nyinge bunge bas to bet na leo kamoro kata on siti moko seleo ga tik iwe mago bileding ndara kata kini baba aleo jo piny rito to ko gine chato iwuodho ne kad mar fwambo tikone ni amoko jothuro to bila bonjo koni ujo fwambo umbi chiwo ga urupiyo une masa moro menyo chiuru cho asoya bokang no ka wili ne jongene mori menye kama na hiya kwa Muga Jwang weche thoth kendo weche tieka weche mawatilo manera til kawuono an be akawo thuolo mar goero kamano maduong' ahinya nyo an Murang'a County thurgi irongo kang'ata giko dira mokalo ne kendo nyago kambi kanyo kuom ndalo buora kata seche buora weche mag tich maka kod kacha kendo ageno ni ber moro bro neno mbele ka kendo akawo thuolo makende mar go erokamano ne jo amanyocha oyuoro Rai SDA Church ebo Evangelist Orienje gi Pastor Boaz Obwao manyocha nitie kod nyasi mararambe kachiel kod jotende mag Ramogi Radio manyocha nitie kod yiero margi manyo gitimo e yo maber mokalo nyakore Muga Jwang kachiel kod bende Pius Okech jakoweno manyo yier kaka jawach elo oganda luo modak Mombasa mano fadhina akoina maber ahinya ka koto ichako wuodhi mar bedo spokesperson mar oganda luo modak Mombasa kono tiuru kod kwanu ni mbele ka kata kombe mag siasa mabiro go uneka kunyalo tiyo gi oteku maru mar yudhogi ka kamano nyakore Muga Jwang kaka wanene chakore okinyi makawuono kod thoth weche ipime mana kod thuolo mar nyiewo jotugo e lig mar piny Ingereza kata mana mar piny Kenya ka chal kagima gini ochako donjo nyaka siasa mar piny Kenya bang' ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto gikone koro nyo kelo machiegni jatend kata jakom mar KANU Gideon Moi jal mabende kuom ndalo mang'eny osebedo ka iluongo ni en jasike e paw siasa ka ang'o mano timore nyakore Muga Jwang dibed ni othiwi sani koro lach makoro nyalo ting'o machunga kendo ting'o nyaka thuon gweno mae mbaka makoro oganda sani koro goyo ka nyoloso nyoro
e sach nyasi mar ingo higni 70 mar kanisa mar AIC Ziwani, jatend piny Kenya nyowacho kendo nolieko ni entiere kod paro mar medo wuoyo gi ji mathoth magin josiasa kaka yo makende mar keto Kenya kanyakla. Winjane kaka jatend piny Kenya William Ruto nyoloso e wachni Nyakwaramogi. And I have looked for my brother Gideon and told him it is time for us to move Kenya to the next level. And for us to move Kenya to the next level, we need to pull together. Mukubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, sindio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. Mano jatend piny Kenya chaloso e dala mar Gideon Moi mantiere Kabarak e county ma Nakuru. Governor, wapimi mana kod chiro mar nyiewo jotugo, dirisa mar nyiewo jotugo, mar nyiewo josiasa, kada mar manyo tegno mar josiasa manyalo teni e wuoth ma 2027 osemana chakore. Osemana mokore. Yiekore kendo piedhore. Broad base ni dwa bedo broad. Victor, mana gi kama iyienge gi kar jotugo no. Gima duong' ma influence kata mamiyo ng'ato nyiewo jotugo modwaro en ang'o? Omenda. Simon. Ok nyalo mar medo kwan. Ma tuk Simon. To wasewacho niga ni ka William ne nyalo tugo gi Simon 2022 e kimo mano tugo godo cha. Koro sani mushuru duto michoko pacho ka. Enie malware lwete. Enie moneno. Onyalo dhi tugo gi jotugo gi machalo nade. Governor odok moro ni ita ko kawinji maber. Ok no ne kanyo. Itemo wacho ni jatend piny aching tiyo gi pesa mar nyiewo jotugo moko. Kendo onyalo nyiewo jatugo moro amora modwaro. Mana kaka Real Madrid sani chuny gombo jatugo miluongo ni Erling Haaland. Yes. Mar Man City. Yes. Kendo wacho ni samoro ginyalo biro uso jatugo margi mang'ula ma ja piny Brazil miluongo ni Vinicius Junior ma bende nengo ne ber to gidhi nyiewo Haaland. Tiende ni ng'at moro amora ma Madrid ochuoga e wang'e ni gidwaro to nyaka ginyiewo. Mano bende kaka William to bende kaka tuk siasa ni chalo. William ingeni sama in gi Simon tinyalo yudo jatugo moro amora midwaro. Kech kidonje chiro tiwacho ni giped kama ni gidwaro adi. Koro ing'iyo ni to jatugo mitugo ne namba mane mobiro goyo. To mondo mi waket ne jopiny owinji tiend wach ne wachak ni tang'o manyomiyo inyiewo jatugo kiano biro tugo namba 3 ke thothne to samoro nyalo biro bede bench nikech king'iye to tiende ge be chalo gima gina cham giduto te mak mano osebedi e sirikal kuom thuolo malach. En wach mar by election. Ang'o momiyo by election important kendo muhimu? Ma by election ma Baringo ni Victor miyo William Ruto ne ok nyal yie mondo mi odhi opiem gi Gideon Moi kochung senator makanyo. Mokwongo ok ni bedo ni Gideon Moi nika koro bedo senator ma Baringo to ni dhi bedo gima lich ahinya mak mana ni kizungu luonge ni litmus test. Tiende ni ochalo oboke moro ma kinyumi e pi to loko kite. Oloko kite. To kite no nyalo mi singla moro. Kite no nyalo mi bas kami winji kele godo. Koro sani sirikal moro amora matiyo ok nyal yie mondo amen moro bini mawiye machalo gimo loyie. Nikech ka ngene KANU tiende lach Baringo ka nikech my county ma Moi ne wuokie. Yes. Ambe king'iyo to ka kende machalo gimodong'ie gi ji e Kenya mangima. Koro midi po nono Gideon Moi nikech neno ka e yiero mokalo William Ruto ne oyweyo Rift Valley motieko joka Moite. Mak mana ni kaluwore ni bedo sirikal moro amora kosedonje telo to samoro gik manyo jopiny geno mondo tim ok nyal timore mapiyo miyo popularity mar sirikal kata uma mar sirikal dok piny. Koro sani uma mar sirikal mos
ahinya Baringo odok piny madine William Ruto yie mondo mi odhi omakamen gi Gideon Moi, to samoro nyo Gideon Moi nyalo goye Baringo, to kata ka ok ogoye ibing'ini margin kata pogruok mar ombulu ma samoro ja UDA nyalo dhi yombo godo Gideon Moi, kata Gideon Moi ne nyalo yombe godo romo nade. Mae ne dhi miyo jowasik William Ruto e siasa machalo Rigathi Gachagua gini nyo dhi wacho ni dong' ine kata mana Rift Valley kumoae bende jogo oseol kode. Koro wan mawuok masawani wan to dang' wasapote nade. Mae ema miyo by elections gi parties ketie maino gi mathoth, to ahinya sirkal manie telo, nikech samoro chalo ga referendum. Ing'eyo ni gimomiyo jakom nomako Kibaki 2007 en bang' referendum ma 2005 nikech referendum cha kata ombulu mar paro cha jakom no dhi ogo e piny kinde chungwani makanyo bende manonyuolie chungwani kano dhi ogo e piny, to nomiyo kane gidhi e yiero ma 2007 koro mbine ni piny, kaeto ombulu en gi kuom gima nie paro moro nosedonjo ni kare nyalo yombe nikech kano yombe referendum ni kare yombe bende tek. Mae emomiyo Gideon jatend piny William Ruto ok ne nyal kawo chances, nyaka ne o make sure no kawo Gideon mondo mi kik chome korga kor mor. Tiend mae niya, gimomi iluongo hoho mar okak ni hoho mar okak nikech nitiere bugo en gi hoho. Koro jatend piny temo mondo mi oum hoho ni mondo mi hoho mar okak ni obed ne twech achiel. Kosebedo ne twech achiel to koro ng'iyo ni to obiro ni wan kaka oganda Lang'o wasetwere wang'adi wang' achiel. Kaeto koro ng'iyo Nyanza, to ng'iyo Western, to ng'iyo Coast. King'iyo tipenjori ni to e signing fee ni omenda manyo otiyo kae chalo nade, kata gik machalo ang'o madhi timore mbele kae. To ing'iyo ka nitiere moko manyo ok owachnwa, mak mana ni liekore nitiere mit ma samoro gweno kata kanu jonyalo biro yudie kokete othiwi koridhire nikech ing'e ni gweno ni yande tiende otur. Koro oyudo ka samoro oyudo kar fungruok e othiwi ni okoni oyudo kama onyalo koke nikech gweno tinde okogi. Koro mae chalo gima lokruok moko matin nyalo biro timore e sirikand William Ruto mondo ming'i kaka gweno nyalo sowiye. Nikech ing'e ni inyruok mar gweno nochakore gi kinde mane tinga no banji e wiye. Koro pod nyaka sani ok inyalo wacho ni to impact mane ma Gideon Moi dhi kelo, nikech ing'e ni Gideon Moi king'iye to samoro nyalo wacho ni kata mana opposition kuno bende onge kia kama entie no kiare mi bedo no kele kae William Ruto nyalo bedo no konye moloyo kako dhi konyo William Ruto, nikech ng'ene joka kingi gi William Ruto ne osebanjogi mak mana ni bedo ni pod gi yweyo chuny gi pod goyo mana kaka Uhuru chunye pod goyo. Ineno kako chando rigi ji kocha maka wuono ka rigi ji go Uhuru romo tibi wach ni Mount Kenya oriwore ni e twech adi achiel ni e twech achiel. Mae mi ne ok nyal miyo William Ruto bed gi kwe. Mane momiyo sama koro wachore ni Rift Valley ni kanyakla to kata doko no mbulu cha tene poden mar William Ruto, koro nitiere perception moro madonjo e wi jo siasa ni oganda Lang'o gi nie twech achiel ma koro gibiro kako oganda. Koro gweno ni kata doko ni kok mar tinde ok no olich ahinya to joka kingi gi joka ruodhi gi William Gideon Moi oaka ruoth gin go omenda omenda no samaro ka no chomo godo chir nyalo ko manyo MCS gi wajumbe 2-3 moko ka sama yiero makama ochopo. Omiyo yiero makoro ji ochomo 2027 ne William Ruto bang'eyo ni Central osedhi rigi ji oringo godo ok onyal take chances. Ombulu moro amora monyalo yudo tahinya keto e perception no ni Rift Valley ni kanyakla dhi konye makata ka odhi tugo moro mondo awene ken kech wabiro duogi e wiye. Ing'eyo ni bende kata ka wawach gi dholuo ni kata ki ijaram ija kwanye gik moko kata idwa ni kwanye 2-3 moko nikech kata ka ni mocho Victor cham more laro to samoro bende koro kiwalo gi tijno ka samoro chamb nyawadu ni bende beto juolore matin to onge dwa ni manye kube moko abich bende riwie godo kae tiriwo mana kiseketo perception. Tiende ni William Ruto ka dwa jo ombulu kata dwa medo gi kech ombulu ma pacho ka to wang'e ni karata nyaka tugre. Koro samoro ka percentage
ibi wach ni Rift Valley ne ogolo kata mana tamalo 70 to yot mondo mi oywayo chop 90 kako bro ywaye man to koro ene mong'eyo nikech oseketo gimoro e wi jopiny mong'eyo ni jogi nie tuoche achiel ma oseketo e wi jolang'o gi te koro nyisa ane ni kineno Isaac Ruto no osekelo ere ng'ama koro dong' kalang'o Kamket en achiel kuom jood bura manoyier gi KANU manyoringo Kamket noringo chon kata ka Gideon pok odonjo kaka Juma Gideon Moi ni kata ka koro idwa kete opposition en opposition mar kech wuon gi ne president higni 24 ma Woodruoth Woodruoth moko ng'e gimiluongo ni kata jakom notemo ywaye to chalo dhiang' manopuonj puro e bugo ko itwe oko ok dire kati gi jaridi ndalogi biro bedo very interesting e siasa mar Kenya ni osemana chakore osemana moke gima dwa chakogo kata kada kelo mokwongo en ni nitiere gik moko ariyo mokwongo gima ne waneno cha nitiere gima en to gima ok en gi sani nikech ang'e ni weche wachore samoro dibed ni KANU gi UDA oriwore oketo winjruok mak mana ni gima en gi sani en ni lendo mane ogol cha kata gima ne waneno e tipo cha en winjruok e kind jodito mag duond bura mar KANU to kod jatend piny William Ruto mar UDA koro mano e gima ne en winjruok mamalo kanyo ma wiye ma onge nitiere gimoro moketie sei oboke moro motegno moseyangnwa ma koro nyiso ni koro KANU gi UDA tiyo kanyakla e yo machalo kama opogore gi winjruok mane obedo e kind ODM to UDA cha mane oketie koda ka sei e oboke mowach ni magi e mise modani mondo mwachop kare nikech siasa bende wacho ni en picha no kisepedho bongo ji kaka Fred ne kele cha kor kuchako ng'iyo ondamo machielo emomiyo nawacho ni nitiere gima en gima ok en gi sani koro gima en ni winjruok nobedo ma wiye kind jodito mag duond buchegi nitie gima piyo mane lao mokwongo e wach mar Baringo miwinjo koro wacho no to gi mamoko ma Ruto ne temo lao mar mondo mi olok pach jopiny ochak paro e lai mane gitemo chomono koro gi winjruok mantiere kacha cha mokwongo en ni KANU oyie mar sero chenro mag broad based kata chenro mag sirikal ma manywanda ma William Ruto telo ne to kaachiel kod chenro ma bende timo e broad based kanyo ma bende koro sir mar KANU dhi temo kagima temo loko e kit paro ma jopiny nitiere go ahinya to jomoko osebedo ka siro chenro ma kamago koro mano en gima ok en nyaka sani en ni winjruok pok obedo motegno ma opuodhi mantie gi limiti moketie kogno e kind KANU to kod duond bura mar UDA kata kod sirikal ma manywanda ma koro sani otise ni broad based gi dho ngere koro mano to wanyalo biro neno bang'e to gi sani to mano ke en koro ber ma sani wuok ka en ni KANU ang'eyo ni mapiyo biro bedo kod thuolo mar mondo mi gin bende giteme lombo mondo sirikal opod negi kuno minyalo pod negie nikech iwacho ni thothne jodito mag siasa ng'iyo igi mokwongo kapod ok ng'iyo ni to jomage chara joma luwi gin ang'o ma gidwaro nikech Gideon Moi kodhi riwore gi jokaka en ber mane moyude to ber mane ma jomochiegni kod jodito mag yude kor ka bang'e to ber ma johera mag gibiro yudo koro mano ting'e ni koro ting' mar sirikal nikech jopiny to osechulo osuru ne sirikal koro sirikal to pod margi makata bed ni ok en jokanyo mag UDA nikech Gideon be ja ohala koro mago nitiere kanyo koro gimokwongo en ni to ka nitiere mwandu ka moko ma samoro ne nitie bura moro mane luwa mane omakna kata mana kes moro to achiel kuom time moko mochido mag siasa en ni kuongi manyo yo minyalo ruchni godo oko kata nyalo witgi godo oko machielo samoro noketi joke ng'uti nikech ni ine komachielo cha ne samoro KANU kochung maber gi sirikal samoro KRA gini noketo joke ng'uti ohandi ok dhi maber ng'eni joka jatend piny machon mosenindo Daniel Moi ne gin joma bende ne oketo mwandu koro samoro chenro makagi kacha mag sirikal mamenyo kaka chenro mag ohala dhi nyime nitiere samoro jok moro mane pek mane otweni koro mago manyo kagima idwa gonyni lemo moko manchalo mag telo ne bede migepe mag sirikal telo ne kembe mag sirikal telo ne board mopogore mag sirikal mago gin gik mang'eny idhi chako sendo makagi kacha koro mago gin ber moko ma wiye ma ginyalo chako yudo kaka jodito mag siasa e bwo duond bura margi mar KANU gimachielo ma bende e winjruok margi king'iyo gima en ni kidek ni wanyalo bedo kod thuolo mar chako neno lokruok moko kata mana e migepe madito mag sirikal
koro jatend migao mar ng'ane koro loki oket kama oketie moro mabende king'iyo te ntiere koda tudruok gi KANU kata Gideon Moi. Koro mago kidek timore. En man ni seche moko nyalo bedo matek mondo otimre mapiyo nikech ng'ene ile mtu bende ng'iyo ni siasa, lach mar siasa no chalo nade. Samoro onyalo timo lokruok makama to dhi hinye koma chielo. To mak mana ni moko machalo mag telo ne board gi, telo ne bede gi meke mag sirikal, telo ne kembe sirikal gi magi to ng'ene nyalo timore. To kada mana od bura kidek gimoro timre ni ma opogore kana otimore kinde mane UDA kod ODM oyudo telo cha. Mineno kada ka komiti mag od bura lokruok maka gi kacha. Koro mago gin gik manyalo wuok e gima ne waneno cha. To maduong' ahinya ma William Ruto ne kuongo godo mokuongo en komno mar Baringo senator. Nikech ing'eyo ni king'iyo Baringo, ing'iyo West Pokot, gwenge makamago osebedo ka KANU nitiere kod mbi ahinya. King'iyo Masawa mar Hoho mar Okak kata Central Rift, KANU osebedo kod duol ahinya. Kendo kinde mathoth ahinya kata bed ni ok giloyo kech ng'ene loch mar ombulu bende nitiere kod weche mathoth. Ken nyalo paro ni ywak moko ne nitiere ma ne wacho ni achiel kuom kuonde mane oketie mane yude loch kokalo kuom nyithi gwen moko mane ilose kompyuta ka gin kuonde mane itwa ni mondo golie jomo osebedo ka ongirore kuonde go ahinya. Koro ywak ne nitiere ni samoro ombulu ma kuonde machalo Baringo gini nokogo maber, kuono obedie mar ombulu makagi kacha. Koro mago to gin weche mane dong' ne doho mondo miyo yal. To gima duong' en ni mbi Baringo KANU osebedo godo kata ma Gideon Moi nyalo paro kinde ma koro kata duond buche mamoko loyo kuonde mamoko to en mare cha ne nyako ochung' kode modiere. Koro joka ka pod nitiere kod ng'eyo ni mano e duond buchgi. Ting'eyo ni ma bende ne keto jatend piny kama tek nikech kama ji ochomo yiero machielo mabiro ni kidhi kuchocho ni in odi miaye ni nitiere kaka ubaro duka to pogoru e diere. To jomoko bende nyalo tiyo gi mane mino badi kata kochopo mbulu maduong' mag 2027. Koro aparo ni ne bende nogo kwan ni kaponi oyudo jo Baringo gi e thuolo ni to nyalo biro bedo ne mayot mar mondo mi kata kapono dhi go mbaka gi joma moko oko to ng'eyo ni ode chien ku to riwore wich achiel kata gi wacho dhok achiel. Koro aparo ni en okang' maduong' ahinya mano goye siasa mare. Mak mana ni en bende gino koro pod kete kama rach nikech ng'ur moko to nyaka bedie e sirikal mare. Kata mana e broad base ka ok apar ni kata jo ODM koro be pama gin bende okel dhako machielo mar adek. Youth leader ne wacho ni gipuoyo okang' makamano gin mene nyaka ya mago mbaka migo macho gima en koro mano mar jopiny mar jopiny owinji mar jopiny owinji noero nyieke kech ng'eni mikai ka ne mikai en UDA to no osekele dhako mar ariyo ma en ODM. Koro ichak ikelo mar adek ma en KANU. Mak mana ni kaka wasewacho cha oboke mar keny to pok ondik ne KANU. ODM to nigo oboke mar keny. Koro certificate pod odak e tok duka. Gin pod en giluongo ni mpango wa kando cha. Ng'eni lime mana matin. Sidongo pok oloso. Koro ok debed moro ahinya ne joma nitiere ei keny ni mokwongo. Nikech ng'eni kaka no wacho mokwongo ni gini dhi yiengo achiel ariyo adek. Ma odok korka weche mag siasa gi telo. Nikech ineno kata ka oboke moro ne ndiko ni maling' ma ifwambo makagi kacha nyiso ni nitiere moko kuom jotelo migepe mane osechako gore simbe makagi kacha ka penjo to winjo nang'o oko kanyo. Dibed ni dhi lok gik moko nikech samoro in isebedo ka itelo ne migao ting'en gin gik siasa kata kopogore gi telo ma samoro itiyo matek ahinya migao mari. To samoro jatend piny be nyalo ng'iyo ni to ber mare mar siasa kata lokruok mar siasa minyalo kelo ne e agulu mar kare mar ombulu. Nikech jatend piny masani ogo kwan mar siasa. Dong'in kwan to mane manyako kete pache. Igari e modong'. Yes. Koro kata kaponi in samoro Alice Wahome moro kata samoro in Opiyo Wandayi moro motelo ne migao mar teko kata samoro in mana jatend migao mar omenda kata in ma jatend migao mar tuke Salim Mvurya moro kuom ranyisi. Nyaka igo kwan ni koso winjruogni nyalo miyo ikelo ng'ama chielo tigoli ketiko ng'ama chielo. Gima chikore ni okelo dang' ni sirikande. Nyaka to dang' ni bedie. Koro mago gin gik ma jatend piny ang'eyo ni koro sani nitiere kod wich bar. Koro ber moro nitie monyalo yude lakini en bende ong'eni nitie kod wich bar mar neno ni joka ka kech miyo makoro donjo manyien ni keny machielo makoro donjo ei keny ni matemo ka gima donjo pok odonjo temo ka gima donjo ei keny ni en bende obiro gi dwaro mage. Nikech koro kino keti kama tek ni gimo dwaro nyaka timne mondo mi gikone
osiri mugik moyie oket kata kodi sei ni koro to wadonjo koro wagini koro wanyono nyaka oko. Koro en pek ma en bende entiere godo korka weche mag siasa. To korka neno ni jopiny bende oyudo ber kodo korka dongruok. Nyaka to en bende wich bare nikech ng'eni Baringo osebedo kod dok chien e weche mag dongruok. King'iyo kata kinde mwatimo sigana mag nong'no, sigana mag kech, sigana mag inyalo paro kata kinde mane wawacho skunde moko ma Nyawawa ma bende iwacho ni ochwalo negi omenda to be gionge. Mag thoth gero kanie Baringo. Weche mag arita kwe osebedo ka en wich bar. Kok ne sirikal mar William Ruto kende, to kata mana ne sirikal mosekalo ka. Koro gin gik ma nyaka miye wich bar nikech budget nyaka dhi ti e yo makare nikech iwacho ni wan koro wasiri to nyaka waneni ni weche mag arita kwe odhi kare. Ngina arita kwe ma Baringo bende nitie moko mochomore kod siasa. Sama idhi nyono ni arita kwe cha tinyono ja siasa moro maber, moro en jakanu moro. Koro gin weche ma pod okete kama deny. To gimokuongo ni olalo mokuongo man dwano mondo kal en yiero madundo ma Baringo no. Erokamano. Ma koro ang'eni kanyo to ang'eni osekadho. Erokamano. Gavana, weche tuomore kendo duodore gi dho umande maru ma Homabay. Nitie wach moro maneno ka itemo siko kanyo. Thuolo mari. Gima timore ka Victor ne anyuola lach. To anyuola bedo gi ji te. Mae gima William Ruto fwenyo. Ni nitiere jok moko e anyuola kanyo ma samoro ok ibi neno pekgi. Lakini sama koro sa tije orome kibiro fwenye. Samoro nitie ng'at moro kanyo ma en ka ng'ato oyuko eka samoro koro ibiro nene ibi dware mane baro yien. Ng'ato gipokne. Ng'ato gipokne. Koro ji ok nyal bedo machalre. Mi William Ruto ng'eyo ni kata doko ni ji te ok nyal bedo ni timo tije machalre anyuola. To bedo no ng'e ni ng'ane mabaro nwa yien cha ni e anyuondwa ka. Winjo ka una maber nikech ka sane ochopo to bende ntiere inyalo bedo maber Victor to be koro gisudi ni kata koro ko idhi dala to mini yang diel. Inyalo kata chako yango diel gi katoke. Mondo koro idang pien migol. Ma koro diel dong mapod. Mi dang kata mana yango diang. Inyalo yango diang dala riyo kapod yang yang. Ne gimbo nyati mana microphone ne jo welo mo akano. Ba. Gedule mama chalo mama. To ngaro gipokre. Ntie dial ma ko muko pien diel cha to dakika matin. To seng'ade to within 1 hour baba dhiang' osepoko. Koro ng'at ka ng'ato nigi gimotimo, ji ok detim gimoro achiel. Mi mae bende William Ruto ng'eyo namba ma Gideon dhi tugo. Ting'e ni Gideon bende William Ruto noseuke. Nikech ing'e ni mana kaka iwinja wacho ni nonyuole ka kingi. Mi ne obedo mapoth. Ka nosebedo mapoth to gik ma siasa michomo ga goko gin anyisi chien kata ndalo moko jakomo temo ywaye ni bia ne wabeda ne koni kor kazi miyo kocha ni neno ko tame dhi oko ywa yware mana se wacho ni chien kacha mi no ng'iyo gi gik mayom gik molos mayom gi gima dwa medenia e yiero matu mwane wae chien 2027 William Ruto nyao go campaign moro manyoluongo ni Hustlers against Dynasties. Jokaruodhi gi jopiny. Mi winjo ka nochung' kendo nowacho niya ok ochuno ni nyaka nyuoli e od ruoth. Siasa moro moseket mana ni jok ma nonyuole ute ruodhi gi ni ema nyaka tel. Kanyo nogoyo familia mar Uhuru Kenyatta. Kanyo nogoyo familia mar Joko Ginga. Kendo kanyo nogoyo familia mar Joka Moi. Sani tang'o molokore. Nikech koro kwang'iyo to jok ma noluongo ene ma noluongo okan ni joka ruodhi gi waneno ka koro kendo se donjo kuom gi masani koro gine jok mochiemo godi e mesa nyocha e koro mogi Uhuru Kenyatta ka poko budho sani jakom gitiyo go machiegni buo broad based nyocha kodokor ka Moi diponi samoro pingo ne mogo masa moro jok ma noluongo ni Hustlers ka oyudo ka karentire jok momako gi makise yudo to koro Hustlers bira kendgi nyalo bedo ni ofwenyo ni Hustlers gi kata jok ma onge go gi nitire joma giwinjo makar dhi manyo gi kachiel achiel kaka nodhi omanyo gi cha to miyo gi singo moko ma koro okotimo negi koro duogo gi strategy moro ni koro sani kar dhi manyo jogi achiel kachiel e thim diponi nitiere jogo magiwinjo kaeto odhi omanyo jogo magiwinjo koro Hustlers ka bira kaeto odhi ong'iyo niya nengo Hustlers gi chalo nade to gi nengo jok motelo negi Victor
Koro mi samoro dhi oyudo ni samoro jok motelo negi gin kati kora kodgi dichiel nikech kane Gideon moyo biro nyaka bende nitiere conditions manyo opedhi e mesa mong'iyo ni an kadhi abedo Senator Baringo osara madhi yudo kuom thuolo mar higa 2 modong' en pesa di maybe mia security mara dhi chalo nade benefits mage to William Okunini bas go kwano kanyo kosego kwan to Yusuf Faruk no okelo ni bill maradi to koni kaka ng'iyo to nego beni thuolo mar dweche higni 2 modongi adhi yudo kata ka milion 200 koriwore gi mamoko gi bas okoni ginene kwanne mantie kwanne mochako godo to Gideon bende kaka ng'at manosedakie pesa mong'iye pesa kong'iyo kama Victor Simon oingo dhano ng'ama ok dwa Simon en ng'a awacho ni pile ka Mr. Nyango Rem Juice japunyo mago rateng ndalo kinde mang'eny no penjowa who does not want money koro mae ng'ato nigi nengo ne ng'at ka ng'ato bas mane gima bire William Ruto en jasiasa modongo kong'eyo kochakore gi YK92 ni jasiasa ka jasiasa nigi nengo ne kata mawinjo wasani nigi nengo ne japiny be nigi nengo ne kata mane siasa ka nengo ne ntiere yuko jamna to ntiere kiyudo to kinyalo yuko ne ng'at motelo ne gini Victor ti yude dichiel titiekore gi wach koro mae nengo ma William Ruto nong'iyo ni kadhi ywaruok gi Gideon ni kama to sani koro ane mani agulu kama anyalo kwano ne maromo kama tatiekora kode we wach no mondo rum to Gideon kong'iyo kamae ya ka koro Judas ema noneno gichacha to koni bas adhi siemo nugo mache en erokamano Ken mopogore kod wach mar siasa momako jatend piny Kenya gi sani chal kagima Kalonzo Musyoka bende nyocha ong'iso teku mare nyocha neno ka dhano opong' modo NDC mare manotimore Uhuru Park Nairobi kaendi jomoko ne wacho ni jal manochayo ni kare men gi thoche mar kelo dhano galamoro dong'injo kiwacho ni kelo dhano ng'eni onyalo ywayo dhano galamoro koro pod mana ywayo no pod iwacho mana gino nikech nitie yore mathoth ma ji nyalo chokorego ji nyalo chokorego kokalo kuom wuotho kidhi chokogi tikelogi to gibedo kamidwa ni wuoye kodgi imiyogi omenda magidho godo nyamburko miluongo ni fare mondo gichopi igone jomoko fuel joma samoro riembo gechegi gi joma riembo apiko maggi ikudho ne jomoko tie ndigni joma ringo gi ndigni koro ji nyalo chopo e nyasi mari yore mopogore opogore moko bi kete yore gi bas maxi tisombo tikelo yes moko bende nyalo singo ne gini bia okang' ni dog marach chele nitie to mago to thoth mar ji to nyalo tuk siasa en tuk pesa to mak mana ni kiwe mano to duon bura mar Wiper ok duon bura matin e Kenya kichako e kinde mane ODM opogore mobedo gi ODM Kenya gi ODM kaito bang'e to bedo kod Wiper mar Kalonzo Musyoka ni gin tiere gi joge moko mane jokanyo to gisebedo ka bene gimedo dongo register mari kendo thoth gin tiere kod ji mabende nyalo kwan koro Wiper ok en duon bura matin koro ka giloso romo mar kuku mar tendgi mabende riwo jokanyo bende duto to nyisi ni en romo madhi ywayo ji nikech ng'eni e kuonde ma counties mabende gin tiere magimako kaka kuonde magine gimbi gin tiere kod ji mabende biro wuok oko mawacho ni wantiere kod romo Nairobi wuoguru wadhi uru kata bende samoro gimoro ngara gimoro nitie macha kargi jotend gi makucho bende nyaka many certificate nyakoro ne nie gi party leader ni tiyo koro en ting' ma jodito mag kuonde mopogore opogore delegates makitui ni kanye nyaka ibed ni wuotho gi tim mari mabende in bende nyalo pamo kata nyalo go sigalagala sami iluongo nimbe intie koro ne thoth mar ji manobedo mano to apani ok en gima lich ahinya to e siasa to gimoro amora kata tin nitiere kod duol koro thoth mar ji no bende nitiere kod duol mabende ne Wiper gimomiyo na penji nyadi mang'eny ji osebedo ka pimo buche ma Jakom Raila Odinga osebedo go ndalo moko bende Kalonzo nosebane wach ni ka in gi thochi kiparo ni in wuoyi moro mochoth ber pong'e pap wane koro chal gima maendi ne kelo ranyisi mar penjo ma ji osebedo ka othungudo kore ni niambe an gi nyalo nikech ng'eni siasa ka en namba penj na ken kanyo to gi bura cha ne en National Delegate Congress koso ne en bura mar galamoro koso ne en rally motelo ne kacha ne gin ga put mane gidore hema moro ka moro bang' kanyo osesolo osiepe ne mamoko magiwuotho go to chal ka gima gicha koro ne obedo galamoro
ok ng'eni ya ne kidi achiel mageto winy ariyo chal. Emomiyo anyisi ni siasa en gimitemo wiro kata picha mitemo nyiso jopinyno. Samoro ing'eni ot inyalo bedo ni wiro oko maber to iye kuchocho kata bed ni tar to gima ji neno oko cha gima ji kwanyo e dalane nyielni maromo nade. Koro aparo ni Wiper okang' mane gikawo mar neno ni gibedo kod ji mochokore mathoth no ne gima kare kech omiyo wago mbaka sana. Samoro dibed ni ne ji onge dibed ni ne wago mbaka mabende ne dhi hinyo Wiper. Ochuno ni kech mbaka ma jawinjo ma winjo dho wane jaka ngetende. Ochuno ni kech Wiper no osepong'o pap. Koro en siasa nikech inyalo paro kinde mane ng'ane Mutahi Ngunyi. Yes. Mabende en janon weche mag siasa. Uluongore ga ni janabi mar siasa. Ne otemo wacho ni kwan bilong tyrant of numbers. Yes. Mar ni pek mar kwano nyalo yiengo ratil ma mi ng'ato loch saboro ng'ama ne ok ogen. Koro aparo ni ratil ming'iyo gi kwan mar ji samoro nyalo nene gi wang' ni joka thoth joge nyalo yiengo ratil. Kech ng'eni Kalonzo Musyoka wuon kopogore gi Gideon Moi en achiel kuom jogo ma William Ruto manyo malich mokalo. En nyako misero gi kweth te. Imanye gi yore duto. Kweth mari gi ji wacho ni donga kodwa, jatend piny masani bende wacho ni kibie ka ber ni kone. Imanye ni kichito wantie kodi ka to nitie mamoko be ni ng'eyo ma samoro kwanya nyiso jopiny. Wang'eyo makata sani dang'e riside nitie. Koro jatend piny manyo Kalonzo Musyoka. Koro nyisi ni mondo mi Kalonzo Musyoka gikone oyie mar tiyo kod jatend piny kapone onyalo biro yie. To nyaka bed nodhi kacha ka entiere kod teko mathoth. Mokwongo nyaka ne ni nengo ne odhi malo. Achiel kuom yorego en neno ni nyaka med sungore mondo nengo ne odhi malo. Jatend piny one ni ne jo manyalo ywayo manyalo chopo mosira. Nikech ng'eni chieng' ono ma en gi NDC nitie bura mano bedo State House mano kelo jotelo moko masanja mowuok e gwenge mag Lower Eastern ne ikruok ne nyasi mar Mashujaa Day madhi timore Kitui County. Koro nyisi ni sani en nyako misero. To odong' mana matin kok mathoth ahinya to odong' mana matin. Ting'eyo ni Kalonzo Musyoka nyalo chung' komane kata nyalo chung' komane. Biro kanyakla gi William Ruto kochuno ni nyako bed notiyo kode kanyakla. Onyalo kata bed achiel kuom yore mag chuno ni nyako chung' obed kaka jatend piny. Mondo mi kura moro ma samoro ne ng'ama chielo ma William Ruto dwar mondo piem kode cha. Odhi okawe bathe odongo. Jago cha odongi machielo. Mondo William Ruto koro mago gin yore teme timo godo siasa. Okal dire kako jakalo. Okal dire. Koro magi te timore ka. Gavana kapoko kawo yweyo iparo nade wach mar Kalonzo Musyoka ne? Kapani Ken osema tipo wiye nikech Kalonzo medo nengo. Ing'ano omedo nengo nikech kata ka ndalo moko biro chopo to wach ni jatend piny ambe ne asetimo magi. But gima duong' en ni Kalonzo ni e chiro. Kalonzo ni e chiro to mana kaka Ken wache kata mana nyako bende kisero to ok oyie dichiel kamano. Ok oyie dichiel. Chieng' moro gine koni to kata ka ji onyombo be iwinjo ka jopiny koni anto nyarwa ni to ne ane kaka ogwande lich. Sikul bende odhi. Pesa bende watiyo godo. Koro magi gik matimo. Mak mana na yuago. Kanya ng'iyo bura kata robo manyo Wiper nigo kacha to na yuago. Na agombo kinde ODM. Agombo kinde ODM nikech macha dine bende jakome manodonjo Uhuru Park kacha. Kiparo ndalo Uhuru Park mo Uhuru Park Victor nitie. Tifwenyo ni jokanyo otugo gi paocha. Jokanyo otugo gi paocha nikech oganda wa kamba ng'eny Nairobi ka. To ne yudo ka euphoria gi uma gi mbi gi chia moro ma jo ODM tugo godo ma dine Nairobi otho. Nairobi do tho orange. Do tho machungwa to en mor koka NDC itieko ka sicha kikelo negi e chuny boma ka. Parapa be nyalo paro kinde ma ODM obed gi romo mogik Uhuru Park. Yes. Bor maratari. Nikech no lore ndalo moko koro gika ne timore Nyayo gi Kasarani kucho. Ka Kasarani ema ne chalo kamacha. Macha dine bede ODM maja community. Taparo ni ne wanene kit nyasi moro ma wasebudha inya ka podokone. Nyondhem itemo nyondhem ne podi nekech kata pichni ka king'iyo tin no ka dier ji kucho bende ne onge ji chalo gima no odhi ogudi gi e diere kamoro ting'eni seche ka rigi ji bende obiro machiegni bende obiro monego bed ni jogi bende ne oyuorie gi jogi moko nikech ing'eyo ni kata ka jakom oyuore nyasi mar Wiper to nitiere jo moko 3 ma bende
nyaka tene to jogi nigi mbi masa moro ng'ato bende dwaro ni ka ang'o donjie to donjie kimo ma ineno josiasa donjo go nikech josiasa kodonjo kamoro to presence mare bedo registered idwa fwenye ni entie koro paro ni nyo okodhi maber nyo okodhi maber but nyo timo maber mar nyiso William Ruto ni ambe podantie kech mana kaka Ken wache sani jasiasa manengone ni malo moloyo banka William Ruto osetimo signing kech wane political signing en Kalonzo king'iyo rating mare sani Kalonzo beche ni malo erokamano transfer window podo yao nyakwar Mkajongo kong'eyo ni ibiro lore karango kawarito duok jakom Raila Odinga pachoka bang' limbe mare oko matin kaloro koda weche ma osebed ka iwacho gi familia mare gi jogo machiegni kode nyakwara mogo ka oywe waduogo kendo imbe biro ng'iso pachi kaloro koda twak ma kawuono mar kaka waneno kwa duogo waloko side B gi kalam tape machon cha kaka ne loke cha wabiro mulo wach mar nyota tin nang'o ok en sulwe en wach moro nitie ka Kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Living. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza star 812 star 790 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Iseyudo nyudo ni kelo nyako chia jolokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia mimi giere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo kathono Mana kamano nyakwara Mkajwang machiegni kendo gie thuolo ni wabro somo ote ma ioro no ka okinyi makawuono. Trimas Odhiambo ni to bende broadbase ni benie katiba moro adiere. Kinyalo paro gima ler ka jatend piny Kenya masane wacho tok mosruok mane obetie kind Raila gi Uhuru Kenyatta. Donge ne en ayany mapile pile. Okay. Moro ka indi bende wacho ni Makajuma. Wach mar Baringo no
umulo mana chuny wach. President Nedwa avoid confrontational politics e kinde kod Gideon, to he wanted to consolidate support base mar Gideon mondo konye mondo kata kodhi e negotiation table to wacho ni kaka oganda jo Kalenjin wane tok ng'at achiel. Alfred Obonyo aneno chenro kaka pile uchungo weche kendo ung'iyo gigi maber ndi. Okay. Tony Ohembo penje na governor gi Ken ni to en ombulu mane ma Gideon Moi dhi kelne William Ruto by all standards. En gi jor bura di, en gi governor sadi, en gi MCA sadi. Koso unene nade jo madongo, okay? Mano kotikre gatika. Okelo nying mar joka Moi. Joka ruodhi. Okelo mbulu. Obiro gi nying mogik mar Moi. Picha bokelo picha maber ne ji tiyo kanyakla. Mage gik moko ariyo mobiro. Kidhi wuoth. Nyaka ko igo weteni mamoko. Kidhi kendi to ji penjo man to di biro makendi to en dak waneno joge ka. Okay. Siasa ma 2027 entuk pesa. Gideon is well managed. Ruto is well managed. Uhuru is well managed. Koro the united opposition nyaka kas korgi maber. No to gidhi aye ni rach. President nyalo make it to the second chance. Mawach mar one term cha. Tinde dong uneno ka gima uchako rumo. Nikech kit siasa ma William sani korogoyo. Royson Odhiambo. Penyna governor ni gi Ken. Ni dong oneno ka gini en gima William use loyo chon. Chuth ber gi receipt. Okay. Victor, nya winjo ki ilidho boge ka uono ni jomoko e united opposition ok mor giri gi ji nikech ri gi ji nyocha oba wach ne Matiang'i ni ne ochal ka gima gikawo Matiang'i ka ng'ama weth. Jeremiah Kioni nyo wuoyo motegno ka seyo godo jomoko ma osebedo ka chal ka gima thino Matiang'i. Maendi bende ng'iso nang'o e paw siasa mar piny Kenya ka. To machielo ka ni to ODM ni bende pod bro chung modiedo nyaka 2027 koso onyalo biro rumo. Tipenjo ka ni to UDA bende bro bedo mangima koso odni loso ot maduong'. Okay? Polycarp Odongo wacho ni Kalonzo to walo kabisa. Okay? Machielo ka indi Kalonzo pod gi nengo. Mae mumenyo chone ni gini okete mana at a central place o kama Uhuru Kenyatta notere Jubilee NDC gi cha. Nogo kwano ni town jibire mang'eny kendo yot ne jibiro. Mar ariyo no kawo holiday mondo kete picha moro ni waipa joma onge tije joma nigi tije modich ema nyalo yuore ok sangwenya monge gi tije. Hero kamano. Machielo ka endi Jako Sodo. En adier ni ng'ato ka ng'ato dwaro pesa. Thuolo ema waonge go. Ji te nigi nengo gi. Jako Sodo ka ni Sido Kinyasaga nene kamano. Hero kamano nya kuom wach makamano. Machielo ka endi wacho ni maka juma oyawre. Osechare ga ming'a. Kalonzo nyogolo koke kendo gini dhi bedo ma deny ne jomoko mbele ka. Mogik en mar William Olo Janak. Jafomo gi kema tuklu ni onende borero nyocha otimo marach to Larry Madowo bende ne chalo ni dwaro gengo ne yo. Attitude mar Madowo bende ok berga ahinya. He is often self-conceited. Jotelo samoro riorega. Kako wacho no nikech nyodeo kata samoro nyaka wang'eni jatelo komoko e jam to gima ne nyalo bedo kamarach kaka maro ng'ondo were Madowo owe ndere maonge tiende. Sane. Eman no aloso ing'ani Olo en senior. Lo senior wamak mana ni gima walose en yenyo. Inyalo yudori kamarach. Nyok wadagi. But yenyo koluongo kech ing'eni no kia ng'amo yangi. Koro macha no nyalo timo ne ja Kenya mora mora. Wach mar takataka pelekea Ruto. Mo wacho to kendo bende driver mare bende wacho. Koro yo siasa giringe ndara mano waseyie senior. Olo mak mana ni horuok nyaka jatelo bed godo. Wach manyoya e dhoge cha ema koro miyo no jitimango. Mabende ka beta paro nyaka sani no onego bed ni mheshimiwa osekwayo ng'uono jo Kenya. Ne ok ni yude e tok ndara ni ene mano okuongo time. Mano to jo siasa gitimo pile to ok jo siasa kende. Mak mana ni gimanyo wacho ni wach mar bayo wach gimanyo wuok e dhoge e gima ok onego bed ni wuok kuom jotelo koluongo jopiny ni takataka. Mano to kwanyali yie. Mano kende gima nyerach.
Maito kabisa mo penjno sisi mar agriculture Homa Bay County okonye committee mar Kamsel location kala chonyo mondo los Kimira Farms. Kimira Farms opong kod floods kendo en bungu. Wakwayo Citizen TV gira Mugi TV mondo chopeo ne ken giwegi an Nyagol. Mano obro luwane na Nyagol erokamano nyam. Okaneno malicha inya kajo madongo ma odonjo kam e weche ariyo ma walose kane wachako chenro mana ken kinyalo jiwo kamoro. Wach mara ngato otemo wacho ka ni chal gima UDA nyalo bedo don bura maonge 2027 iparo nade? Mano to diere mago to nyalo timore. Mak mana ni gima duong' ahinya nikech king'iyo tayo duond buche Kenya ka osebedo matek ne josiasa kana mana madito. Nyalo paro kinde mane bang' 2013 kane gichomo yiero ma 2017 duond bura mar TNA ne ochwe gi URP nochwe odhi olale nam kendo gikone ineno ka koro wabedo kod Jubilee ma bende sani bende king'iyo to bende tiyo kidam gintie gionge to lokruok osebedo ka nitiere e sekta mar siasa kama duond bura mar ODM ema king'iyo to osebedo kaka achiel kuom duond buche mongirore ka achiel kod KANU ma bende tinde ndhathe ne odhi ka gima olal mak mana ni KANU nitiere ke jodito mag KANU go gene ma bende gichage loso duond buche moko gi Wiper osetemo bedo ne giloko nyingi to gimbe gisetemo kod kaneno ni gichung' motegno nyaka ne chake kato bedo ni samoro sir lwedo kotegno ahinya kipimo kod duond bura machalo mar ODM koro lokruok maka magi nyisi ni kata mana William Ruto wuon kidek duond buche mar UDA ni nyalo biro lal nono mochwa yudre kama chielo to mano okapani en gima nyalo bedo wendo ahinya kech kata mana chakruok mar winjruok e kind UDA to kod ODM nyisi ni gimora mora nyalo timore nicha waneno ka lokruok obedo UDA kendo mane ochuo gol koda ka jotelo mamoko makoro sani thoth gi odhi oloso duond bura mar DCP koro UDA bende nodhi obodong kama tek ahinya nikech jogo mane ochake jogo ma bende ne obedo kaka jodito mane ochake sani koro ni koma chielo kendo gichung' tenge koro nyisi ni anything can happen gimora mora nyalo timore kind sani to kod 2027 to kora kamano gima ng'eyo ni yang'ini ok nyal timore ni duond bura machalo mar ODM ok apar ni nyalo bedo mayot mondo migi lok kata mana nyinggi nikech king'iyo to historia kuma gisewuok nyaka sani ok inyal pimo gi historia ma UDA nitiere godo UDA pod wendo ahinya pauni mak mana ni jogo manie iye ema gin jotene to kaka duond bura to osebedo ni nyalo wach ni en ng'ama yike oniang koro lokruok nyalo bedo inyalo lok nyinge jatende bende nyalo wacho ni en koro gikone ochung' kod otiko mar duond bura mar ODM samoro ginyalo loso winjruok moro mar siasa makoro keto ODM UDA kata samoro Wiper gi mamoko kanyakla koro mago gin nyalo timore koro siasa kaka wan wafwambe en ni gimora mora nyalo timore samora mora kech kata mana king'iyo kata winjruok mane koro sani bede kind William Ruto kod Gideon Moini en gima samoro ji nok ne ni nyalo timore kech king'iyo sigu mosebedo kata kiweyo mag siasa sigu mosebedo mar mbi e ho mar okak e kinde familia mar Gideon Moi mar Daniel Moi manosenindo to kod William Ruto en sigu maduong' ahinya koro kane ineno ka jogi winjore nyisi ni gimora mora e siasa ka nyalo timo to kodong' higni ariyo taparo ni mae kendo koro wane kamiluongo ni ng'iend wach ma gik moko timore kendo gitimore mapiyo erokamano nya Governor ka walumo wach ni mondo wadoge wach moro machielo to kweche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono okapar ni UDA biro rumo chutho nikech ka wang'iyo nyaka nyocha ne katiba manyien makoro sani miyo political parties omenda parties gi temo mondo mi gibedi nikech omenda mawuok e political parties fund cha mae momiyo Jubilee katodoko ni Uhuru Kenyatta nyocha nowuok to kwame gimomiyo kwame mar neno ni party ni nitiere kendo nigi wajumbe en ni ka party obedo gi wajumbe to gi MCS maber to sama pod onwang'o omenda mar political parties cha running party no bedo mayot koro josiasa gi ok ti gi pesa gi to dinyocha bedi ni itiyo gi pesa mawuok e Ukuturan kata mana mar tayo Jubilee de koro setho
to bedo ni political parties fund ni donjo ne party gi mi samoro nyalo miyo UDA ok birumo. Gimachielo mabiro miyo UDA ok birumo completely en ma Victor. William Ruto kadhi wuok e telo to ntiere lesson manyo okwanyo kuom Uhuru. Biro bedo ne maber mondo mi nekech ing'eni pod ike ber mondo bed gi influence mar bedo gi wajumbe moko ma pod gone chonge e od bura. Monyalo gocho ne to nyise ni jogi dwa thunga, jogi dwa maya mwanduga ma samoro giwacho ni chane ok akaw yo maber dhugo na koko e od bura kucho. Koro bedo ni William Ruto dhi neno ni UDA ni okotho mokwongo ni obiro bet ko yudo omenda kata obed mana gi wajumbe 15 to Rift Valley binge ni duong. To William Ruto bedo ni podo en gi teko kata odhi retire ka pod oko jony mi odhi neno ni ng'at mabiro kawo kare kata wajumbe mi biyier bang' kosewuok e telo gin wajumbe mawinje. Mamoko kuomgi gin jok ma ene manotimo nade ene mane jok manokonyo kendo biro neno kata senators bende ma pod odhi bedo gi influence to influence ni bedo mana ka in godo kata in gi mbiye od bura. Koro miyo kata bang' yiero ma 2032 nekech 2027 ne to chalo gima osetiegorego. Kata ma 2032 cha William biro neno ni konyalo bedo kata mana gi wajumbe 50 ma UDA nyalo bedo godo. To tiende ni UDA pod biro yudo political parties fund. Tiende ni kothung'e ahinya ng'at ma biro donjo 2032 kapo nono William ngima biro bedo ni William pod nigi influence ma embe nyalo luonge kaka nyodhi manyo Uhuru cha. Tiende ni lang'o pod winje. To lang'o ni winje mana kokalo kuom political party ma en godo giwe ajumbe adi ma en go. Gima inyo Gideon sani no onge gi wajumbe kamketcha kaka ne ken wache ma ne en go manoseringo dhi. To sama in gi wajumbe kati ionge telo. Achiel kuom gi omiyo jakom en jakom en ni kata doko no onge od bura to en gi ruethe e ODM kanyo ma koluongo to biro ma emomiyo William ka noyiere ni to ringo manyo wajumbe makaluo manoringo telo State House ka. Yes. To mae ywak marigi ji ywago ni natimo makosa nonega bed gi party na maneni gi wajumbe na. Nabire mesa gi lweta nono. Nabire mesa gi lweta nono kana wacho ni William ing'ama ber. Gima chuno nyaka waket kokwa onge. Taparo ni magi gin lesson ma jo siasa gi osefwenyo. Koro sani moving forward mana kaka Uhuru okwame Jubilee to mana kaka Gideon okwame KANU kata UDA ni bende William biro kwame kata doko ni okobi bedo gi uma malach to thoto okobi tho nekech mae e gari mobiro bet kotiyo godo masamoro ko odiye matin to ogolie joge go ni adhugo koko ni jogi don't record nikech chike pod tin mana kaka Uhuru Kenyatta ose retire but pod ngi teku e duond bura mar Jubilee kaka embo dhi bedo godo e duond UDA ni to malich kata mamiti moloyo ni koro okodhi tae gofuku ne gigi thoga nekech itayo gi gofuku tayo political party tech to kasa makuru in gi wajumbe madhi 24 go ti yude omedna kit kata Jubilee be ok ng'eny kodgi ti yudo political parties fund cha koro bedo ni mayot mar tayo. Erokamano. Nyakwara mogi waduogo kendo tok weche manyien lak sadek mar okinyi makone Ramogi FM kar chuny jaluo en kanyo sadek okalo kod dakika 17 waruakni machiegni kendo e tielo mogik mar kaka waneno okinyi makawuono. Juma mokalo chien jogoro mongere e Kenya mangima nodhi e gwenge kama gi ae mondo megi chak chenro mar nyota chenro mageto yudhe ma osir kanyo kod World Bank ma otiyo pesa mar laona bilion 5 te gigeto mar neno ni yudhe mekwa bedo kod thuolo matimo hala gi tije mag nyalo yudo godo sabun gi mapile ka pile. Jatend piny Kenya William Ruto bende yande olieko ni chenro ma kamano ibiro time wards 1450 mageto yudhe 70 e ward ka ward 35 mag wakeini 35 mag gin joma chuo kanyakla kod joma mantie kod kit ng'ol mopogore opogore. E kaunti mano makaluo, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homabay, Kisumu kaachiel kod Migori nyocha waneno ka pisa marito mag sirikal ne or mar wuoyo gi ji ne chako chenro makamano. Gavana chenro ni obiro mana igni 2 kende to adhi ombulu. World Bank otuyo bilion 5 magiwacho ni en pesa mabiro dhi e agulu ni. World Bank wacho ni gine mage gidhi ng'iyo kaka pesa ni tiyo magichwa gendeki nyaka report gi. Sirikal en mana chiwo lwasi mondo chenro mar nyota ni otimre maber. Victor, samora mora ma pesa kata omenda dhine jopiny en gima ber. Nikech kama pesa odonjie dhano buonje. Kendo kama pesa odonje fungruok nitie. Omiyo en gima ber ma dang' wawach ni sirikand William Ruto otimo
ka gichiwo lwasi maber to gitudruok maber gi World Bank kata bengi mar piny mangima mondo omenda gi odhi ne jopiny. Mano en gima ber nikech omenda ni jok mabiro yude gikone gibiro loko ngima gi. Kech kata in masani 50,000 moro kogore huku ni kanyo. To kata wambe nyaka wawinje ka gima entie. Kech wang'eyo gima jatimo wacho pile. Wang'eyo kaka gija chapni kwatieko chenro. To kata ken samoro ka gimoro redore ne ga M-Pesa. To injo mako sechake ne gavana in kanye. Je to koro kadwa wuoyo kuome nekech endo koro ng'eyo. Koro miyo kamoro amora ma Simon nitie kata mana kit buonjo kata mana kit wuodh ng'ato. Jalokrega. Nekech wuora ajito keo ko dada. Yande ne wacho pile ni ng'amodenyo iye jawang' piyo. Kendo ng'amodenyo dondore. Ng'ama onge pesa wuoyo mang'eny. Omiyo Simon ni kodhi e lwet nyithindo gi kata odhi mar loso elenigi kamo konyo. Mak mana. Strategy ma piny owacho tiyo godo nikech mabe koro wasumo gi paro nono mana kaka wajatimo ga. En ni information kata wach wach mar nyota ni kuom lere gi kako dhi tiyo podo piny owacho time yo mowinjore. Nikech nyaka juma mokalo ni moko kuom nja wakia kata no omenda ni en mar World Bank. Wansa moro nja waparo ni ma en oshuru mar jopiny ema koro igolo ni. Pod ok gitiyo gi ute mag fwambo to gi mbui mar lero weche mag nyota ni yo makare. Ok apar kata mana ni Ramogi Baraza kacha ji adi mise host mag olerie ne oganda wach nyota education. Mondo mi ng'at madhi ka omenda ni ong'eyo no omenda ni en loan. Requirement mage kao chife gi baraza kende oko kijende gi wawacho ne gipile ni kijende gi ni e mbui. Kijende gi kata chief luong baraza to ok gibiye. Nekech samar baraza no gitin godo. Mae gima wacho mbinu machon mane iwuotho godo kikoni kawuono ido ka kibebe. Ochungi mosa 12 gitungo kinyi. Kolando ni wadhiro mo sikul kama. Tinde gigi ni e mbui ka. Kora paro ni civic education kata loso kum lero jopiny. Nikech ing'eyo ni mae okomenda mokwongo. Hustler Fund neni kacha. Wabedo gi Uwezo Fund. Wabedo gi Youth Enterprise Fund. Wabedo gi fund gi fende gi. King'iyo gi ibiro yudo ka lokruok maduong' mane gikelo ne onge. To ang'eyo ni William Ruto wachomo siasa. Koro koda en siasa, koda ok en siasa Victor. Pesa okia siasa onge mondo ikie. Ni ma siasa. Ng'amo dhi okonyo ngimane. Okonyo lakini aparo ni tiyo gi PSS gi kende ok nyal konyo. Ka William Ruto nyo dwaro gino. Ket nineno ko luongo permanent secretaries gi kata jo goro mongirore migepe mopogore emodhi oketie. Wan gi kaka inyalo yud bende rawere gi. Tiegruok margi. Samoro okocho ni nyaka idhi ketgi e hole kitiegri. Information ne kichiwe mbui kacha. To ng'ato dwaro ne tiegruok ni oyudi ayuda tinde kata mane video kata to uwinjo to yudo siso mar dhi kao pesa. To ng'eyo ni kinde duto sirkal nigi richo mage. Kendo richo sirkal ng'eny. Ka samoro ng'ato neno ka jotend siasa gi jotend nanga emotelie gina ahinya. To samoro gineno gino mana ka gima en gir siasa. Nitiere yawa miluongo ni influencers. Nitiere ute mag fwambo. Kuom ranyisi kidonjo kaluo kae Ramogi TV, Ramogi Radio, to gi stations mamoko. Kamba kama gore kaka koro wagoeni. To jopiny winjo ni nyota ni tiende ang'o. Kosen na nyota moma oguyo. Nyota ni tiende. Oguyo nyota. Oguyo mong'ere gi nyota. Nyota ni tiende ang'o. Omenda ni kuom ward 1,450 midhi kawyegi. Kriteria mane midhi kawyego nekech kochakore kawuono aparo ni nitie training monego bene gichako. To bende ichiwe yo ma uyanga machalo nade nekech wang'eyo jo Kenya gomenda. Kata obed mana mar World Bank. To wang'eyo gi godo. Bende ywak moko biro bede ni anto gige ganyocha ber na chwalo. To nekech nitiere ng'ama nonega ng'e nikech wang'eyo gimoro amora madonjo kuom sirkal. Koro magi gin mbaka manyaka go eka koro iyudo ka samoro omenda ni kopo ni en loan to kodhi bedo omenda ma samoro rawera moro dhi okaw to chako dhi omedo godo wendo. Kaeto kiny isiemo gi kaka koro ineno Musalia Oparanya nigi tich matek mar siemo jok mano ka omenda mar Hustler Fund
ni koro iteru e CRB koro ok bitimo gik ma propaganda bedie mang'eny. Kata mana mae ndinya winjo ka PS mar PS Mutari nyocho ka en Migori County nyocho siemo ni ng'ata man gi gowi Hustler Fund kamoro pesa ne ok bi yude nikech yes nyalo mari mar konyo joweteu bedo mane piny nikech ma sirikal cha ne sekawo mitiyo go to kidwa duoke. To gima nomiyo joka nokawo macha motiyo go mok duoke ne en lack of civic education mana kaka koro iwinjo walosien koso puonjo jopiny nikech omi ng'ato siling 500 ni mondo odhi ochak godo ohala chak yani kata mana kech kata mana ng'anga ma wacho cha bende gi sube joka kuma ni en 200 mondo be mak koro Victor Mose chiel chuth to kata mana tong ng'anga kang'eni ma biro go ka nengo gi ni malo koro miyo samora mora mi chiwi omenda Victor ok mana sirikal kende loan gi seng'eyo ne gisehinyo ji mang'eny ka ok omi gi tiegruok mowinjore nitiere ji mang'eny mosewal utegi gi riwruoge moko nyal luongo to en ni tiegruok nyaka bedie to moloyo ni mbaka makoro wagoyo ni jopiny mang'eny pod winja nyota ni pod ok oler negi to kuonde milere ka omenda ni target kijende mantiere ma gi ok okalo 29 tiende ni jogi thoth gi kama giyudore ma wacho ne sirikal mbui jogi nitiere internet ka jogi nie TikTok ka koro tiyo gi kech king'iyo kata mana top trends e juma ni ok ibido kama ne nyota ni trende mano tiende ni information no pod ok ochopo ne rawere gi koro ka mondo information ni ochop ne rawere to tiyo gi PSS gi kende okony manyie ng'ama chalo kodgi wawacho ne gi pile manyie ng'at mane yalo injili ni obed ng'ama yowere gi winjo tikuongi puonje koro kise puonje to kiny ko wuok e mbui kacha tembi neno ni nyaka kare ng'ane gini odonjone koro iyudo ka mbaka ni gore malach e mbui gore e Twitter gore e Instagram to kijende gi yudo ni kare gini gima ber ka ok kamano to samoro inyalo tigo jende gi ikgi lakini joma dhi yudo pesa gi to jomopogore to kata ka kijende gi oyude to nyalo bedo ni ok otimo intended purpose nekech ng'ato biro nyisa ni World Bank oting'o joma riek ni ne gisemenyo ema biro nyise ni jo Kenya ka bo oting'o joma riek mong'e menyo pesa koro aparo ni jowa to wuog oko jok manyocho se apply nikech mae en omenda mar World Bank kiyude titi kode maber konyalo loko ngimani nitiere ohala minyalo timo kode gi tiegruok mibi migi jowa kik bed ni ok owuok oko to sirikal nyaka tim tich mapek kinde duto ma wawacho negi mar neno ni gik moko ok los mane boardroom to gi World Bank to gi wuok ma ok giwuotho gi jopiny. Erokamano. Ken ma chenro mobire seche mobiro ni bende jomoko nigi penjo ahinya. Biro mana iga achiel kende bang' ka yudhe nyocho ng'anyo kan tije waonge go wan gi chandruok sirikal ok winjwa nyota be koro biro ka nyota ini winje nang'o en dibende nyota moma owuoyo kaka Fred wache no koso ang'eyo ne sani thoth ne chenro ma William Ruto timo gin mago ma bende kopogore kod loko ngima oganda to gin mago bende geto neno ni yiero mare obiro chopo kare nikech ng'ene duol manyien ochako dhi onyiedhore ma bende ne onge jinoko geno ahinya kane idonje yiero mokalo en duol mar rawere ma waneno gima ne ochopo kama ne ochopo ma giko ne ng'anyo mapek mane okelo achiel kuom paro matiyo joganda nitiere godo mar ni duol inyalo winji taparo ni mana ka osebedo kowache kinde mokalo kapod ok awuoye weche motenore kod ng'ikruok manitie to kod ywak manitie en ni chenro moro amora ma sirikal ochako manyalo kelo lokruok e ngima oganda kata nyalo kelo lokruok e ngima ng'ata ng'ata owinjore bed ni make lwedo ariyo nikech kata jatelo no mantiere sani ka kinyo wuok to ok onyal ting'o chenro cha ochako ringo godo turgi en chenro ma kosechaki to osechaki odhi nyime kuom ranyisi sani kaponi kech wan gi wuod 1450 e pacho ka iwacho ni nyota owinjore bed ni kawo rawere ma kwan gi romo 70 e wuod ka wuod ka bire wuodwa maro mar Kabondo West kuom ranyisi wantie kod rawere 70 ma okaw kana ma odier ma owinjore bed ni yudo asir mar omenda ma ok juoge nyinyo miluongo ni grant mar 50,000 moro ka moro
ang'eyo ni odhi lose wach mar lwasi mar ohala gima 50,000 nyalo timo kata ok nyal timo. To kapo ni 50,000 nochopo ni rawera nitiere kod lek maber mar ohala kata samoro yawo nyosi ne moro moliede, to lokruok ma pesa ni dhi kelo e ngima rawera ni to kod jomotene, nyathine moro, wadgi moro, nyamin gi moro, jomo ndiki tich ji 2-3 moko ma samoro kata mojaritne moro mondiko kanyo chukdar. Lokruok ma 50,000 ni nyalo kelo e ngima ji 3-4 duong'. To kata ka kiny William Ruto koro wuok e telo ni koro onge, to ng'ani ok biloro ohande ni nikech William Ruto koro wuok e telo. Ohanda ni dhi dong' mana kongirore, kendo dhi samoro dhi mana medo yore mage kokalo kuom yuto kata ohala mosebedo koyudo. Koro mokwongo en ni gima ber kobiro kata gimoro amora makelo ber ne oganda kobiro timake gi lwedo ariyo, nikech gikone kata kiwe siasa tenge to jo siasa gi ok ban gigi dhi godo. Ng'ama wiye rache ma samoro nyalo bano, to be koro kochopo kama koro bane to kendo koro ichomo mana kode chik, idhi donjo ne mane okalo kiepi ma emi chak iloye mana gi bura. Koro mokwongo en ni gima ber kobiro tikwongi make. Wadok e wach ma Fred otemo kelo mar nyiso jopiny kata keto ne jopiny ler ni to gini en nang'o, to ang'o migeto kode, tigeto kode gi joma chalo nade. Nikech ing'eni king'iyo ok ji tema nyalo bedo gi nyalo mar timo ohala. Ohala nitiere joma ok nyal timo. Nitie mang'ama en onyalo mana bedo e tij andika ma ondike, otiye to chiewo to dhi e tich to chako duogo. Nitie ng'ama bende en tich monyalo tiyo, en ana tije ma itiyo gi lwedogi. Mas kendo kanyo berie mogik kendo kanyo moyute. Masa moro ka ng'ikawo pesa mar ohala mikete lwete, to nyalo chame kata gi ndalo 2 ma ohala no kendo bok bibedo. Koro pod nitiere ting' ahinya momiyo jomoko ne penjore ni to ang'o momiyo iriko chenro no. Irike kamano nang'o. Ujire be ni time e kidienje. To mak mani sirikal bende biro ng'isi ni gini kama yudore no emitime. Nikech nitie ng'ama owuok oko ma koro siro chenro ni ma koro en bengi mar piny ma World Bank. Koro ting' nitiere mar sirikal mondo mi ne ni ochiw tiegruok makare. Ne kinde mane wantiere kod nyasi mar Mama Ruth dala kucho, na neno kachiel kuom gima ne jokanyo lose, jo dito man nitiere kacha mag sirikal, jongao assistant chief Mama Nelly Mugane owuoye ka wacho ni temo ng'iso jopiny man nitiere choko nyasi ma kamacha. Ni kado bedo ni wan e nyasi mar 10 kama, to kik wiwa wil ni kuond gima bende wayude kaka ji ochokore monyalo ng'iso gi ni wantie kod chenro mar nyota. Nyota ni geto gima kama owinjore be ni itimo gima kama ma ok itim ma itimo. Koro en ting' ma pod nitiere tachiel kuom yore ma sirikal nyalo chopo kare, nikech joma igeto e gigi thothgi gin joma yudore e yo manyasani mag lony mag tudruok gi. Nyaka sirikal tudre kodgi e yo makare ma ginyalo ng'eyo godo ni mondo mi ibed kod nyalo mar donjo e list ni, nyaka ibed ni chopo gima kama gi gima kama gima kama. Nyota dwaro kinde jo higni 18 nyaka 29. To ka joma nitiere kod ng'ol kata joma nitiere kod midhiero mag ng'ol mopogore opogore, inyalo yie ywak mari ka ija higa ma ok okadho 35. Koro magi gin gik ma nyaka jopiny ng'e. Kech samoro ng'ato kiny ne chop kacha ni samoro antiere kod midhiero mar ng'ol moro tanje gi 36 iloro na oko nang'o. Koro mago gin gik ma nyaka bedi. Koro kosekete moseng'eni chicken magi to mano bedie kanyo. Ywak na winjo ka Omboko Milema ma ja bura mai Muhaya golo ywak ni owe jod bura tenge moko kuomgi to mi teko ne jogoro mag migepe mag sirikal kod jodito moko mag sirikal kod kweth moko mag siasa emochomore gi wach matir. Koro gineno ni mibadhi nyalo bedie chenro mar loso listi mar jogo ma imiyo sir. To koro kanyo no kelo na paro moro manitiere siasa bende ma koro tudore kod chenro mar nyota ni. Jatend piny na dieri ma joma fuambo kendo nono weche ong'eyo ni achiel kuom gimomiyo timo gini en mondo mi siasa mare mabiro bed makare. Makmani kanyo to wasetieko tenge kanyo ni kato bed mani konye ki siasa to en gima kadhi chopo e jopiny ma mibadhi ok obedie to dhi kelo lokruok ne jopiny. Nikech obro wacho ni bedo na e ofis ni nomiyo wuoyo gi World Bank mokelo konyruok makama mar konyo e yoregi. Nikech ng'eni mag gin joma bende duondgi nyaka dhi winji e siasa mabiro. Kech winjo kata ka IBC wacho ni kata mana ndikruok ma ji timo sani mar ombulu ni ka igeto ji 6.3 manyien e register kata malo 70 mar jogo 75 mar jogo winjo bed ni gin joma hikgi okalo 30, mago joma tindo ma sani nigo pande to pod ok ondikore. Koro nyisi ni ma en ng'ama dhi bedo gi duol e ombulu mabiro. Koro ng'ani emigeto ni
to josiasa ba winjo ka kendo kero tiendgi nikech gimbe magi dwani mondo giti godo mana kaponi en jaod bura mara kar chung od bura mari to ka ang' obiro wacho ni kata mana chenro mar nyota ka nawuoyo gi jatend piny kendo mo omiyo uji 70 koro ng'eni josiasa bende ng'iyo ni koro ma en yo mabende ginyalo bedo kod tudruok gi jopiny e yo mayot nikech ng'eni ka en e ward yot mondo wach kata mana wuor ng'ane kata nyar ng'ane maka ng'ane cha dong' en e bwo chenro mar nyota ne dong' ng'eni gini kawo ma ji 70 kende to ji ne ng'eny mano gine dong' ago mana simu malo dong' echo dong' nyathi uche sani echo oyawo gino oyawo kar chielo bajia dong' ochiele koro magi gin gik ma josiasa bende ng'iyo ni ginyalo tiyo godo mar mondo mi gilos siasa ma koro omiyo nyaka to wang'iye matut ahinya to joma koro nitiere kod ting' mar puonjo ji ni kik wang'iye ni jasiasa moro mobiro uso ni gini sirikal mamale okele kokalo kuom masira kokalo kuom chenro mar kata sir mar omenda mawuok ka World Bank mar $5 billion no koro temo ng'isa ni nitiere joma nyalo kawo gini yudho dhi godo ringo godo e weche mag siasa to ka bende nyisi ni kata obedo ni kwawe wach mar josiasa tenge mibadhi kidek bedie gini maduong' ma samoro biro mana fwenyo bang'e mana ka noneno mibadhi ka NYS ne okel chenro mag magiko ne milionde modhawo ne olal manyaka sani pod ok londachi kendo mayude yo makare kendo joma ne itudo kod chenro makamago tinde gine jodito mag sirikal kendo tinde gine joma otelo ne kata counties mamoko kaka governors kod mamoko bende tinyalo paro ni mana kaka mano no obedo cha nen chenro maka no biro to nen mana mar konyo rawere kendo ne orwake gi lwedo ariyo rawere no mor ni koro magi mochopo ne gikech gikone gidhi yudo konyruok to milion modhawo malaro mana bilion no chomo e ofuke ji manok koro kata mana ka kidek yudo ni kata mana listi mar jogo ma idhi gol inyalo bedo ni nitiere akumu moro kata owino moro kata piyo moro manitie listi mar ward maru to en ok ojakata mana ward no koro magi gin gik ma nyaka sirikal neno matut ojanja ng'eny e Kenya kaka timo pesa jodongo cha kech koro ing'iyo sani bende ni kech sirikal wacho ni nyaka ibed ni nitiere kod dwaro makende mar mondo min mamiyi omenda ni kech an koro sani kawuok ka wach ni ne ika pod tin ne 29 an kata ma 28 moro tawuok adhi achiko lweta tatiyo gi yore manyalo tiyo godo mag nyalo mantiere go to kawa to soya e list omi 50,000 no ing'eyo ni ahinyo ng'ama chielo mane owinjore bed ni yudo omenda no e wardwa to ok oyude nikech an ting'e ni ok awach ni an godo ahinya to kapar ni owinjore bed ni sirikal wacho no sira mondo mi achak ohala ma 50,000 sani manyiso ni koro atiyo kod nyalo mantiere godo mar chopo e ng'ane ka ng'ane manyalo go simu ne ng'ama kama mar nyalo go simu ne ng'ama kama ne apis ma kama tikawo 50,000 imiya tiweyo ouma moro mano winjore bed ni yudo 50,000 e ward cha ma en samoro 50,000 ne mana dhi loko ngima ne thuolo no kaka timore ga e poch mar basari cha koro mano achiel kuom gima nyaka sirikal nen to koro kendo kata mana gikone kidok e siasa kama to kae ma bende mirima biro bedo ni wacho ni nikelo nyota to wan nyota no kokonyowa nikech ji mamoko none mano yude koro kanyo bende nyaka ji nen matut joma bende nitiere kod ting' kaka jokanyo joma omi telo weche mag siro chenro ma kama nyaka to ng'i matut ni list migole nie ng'ani be en ng'ama ong'e kor gweng' ka to bende entiere kod dwaro makende nowinjore bed ni miye sir mar omenda makara gikone to bende entiere kod nyalo mar timo ohala nikech samoro ng'ato dwaro ma entiere godo e kinde no en mano mirese weche mag thieth samoro en ng'ama nosedhi ma midekre kata midhiero mag rem mar nok mar ofukoni nomiyo donjo kata mane yedhe mamero ji odonjo kata mane kong'o nyasore gini gik makamago koro samoro en ng'ama kikawo 50,000 mikwongo iso e lwete mokwongo ikwongo imiye konyruok mar korka weche mag thieth milok pache mofweny ni karen bende nitiere kaka onyalo dongore kapo nokawo omenda moro oket e lwete koro gikone nikech ang'eyo ni gini kochake to samoro ok obirumo ka gikone samoro nyalo biro bedo kata gi tielo mar ariyo koro tielo mokwongo ni en umanyo yo munyalo sire godo ni wuod ka ng'ane en to ok onya keto 50,000 e lwete nikech samoro ok odhi bedo kod nyalo mar tayo pesa en wakwongo puonje watere kata ma gimiluongo ni rehab kama inyalo lokie pach ng'ato moweye timbe moko ma samoro nyalo miyo kota chenro mag dongruok makare irese kanyo to kobedo dhano makoro riere mochomo makoro wiye tiyo maber to koro ikawo gimoro iketo e lwete koro nyalo tayo koro mago gin gik ma nyaka sirikal non matut ahinya gikone wabiro bedo kod gima wawacho ni ne omendo wa malo gimiluongo ni mane duto wacho ni trickle down omenda no wa malo nochopo e kor gweng'wa ka nokelo lokruok ne ji 70 kata rawere 70 gi
ng'ato ndiko ji ariyo. Koro wan gi ji makoro sani ondiki e chenro mopogore opogore mag kech ng'eni gweng' kachi nyalo timo gik mathoth. Gimachielo kaponi kaweyo ne Fred en lwasi mar ohala midhi time ohala ni. Nikech mani chuny wach nikech ing'eni kuom ranyisi kane Mwai Kibaki nokelo wach mar apiko ni neno kaka ji teno e wach mar apiko ni. Nikech luru samoro jabedie niya ginyalo bedo mang'eny ma ji te time ma ng'amuting bedo maonge. Koro ohala ni chalo kagima ohala mawang'o ji te. Ting'iyo kata mana sani, king'iyo kata kwan mar lesen ma itiyo godo e timo ohala Kenya ka. Samoro githothie mokalo. Bet duoko osebedo makare kind sirikal mamalo kod sirikal ma kaunti gi ni ng'ama kama koseyudo gini. To lesen mimi mokawo kata mong'ado en mane gi mane. Kech kinye mane yude ng'ato ni idwa ni pe nikech osuru makama dwarore, osuru makama dwarore 1050, osuru makama dwarore, to samoro omenda mar 50 bende kine ang'orni go to samoro ibro ore ma ondus bathe bengi bo chako nduso bathe gikone idong kada mag 40,000 midwa chako 40,000 midwa chako go ni kor ka idwaro lesen makama chulo wuon ot ma bende unjire bed ni kodesa ode midwa yawe onyosi nino kata midwa yawe dukani moro matin no en bende odwa ni mondo ikwonge chule gimiluongo ni goodwill samoro dweche adek moko to samoro dwe ka dwe en 10,000 pradek osedhi koro lwasi mar kaka idhi timo ohala ni en wach machielo kech giko ne ng'ato nyalo wuok to dhi muodo pesa no kaka koro mar yo makamano to donjo hotel to cham gine ng'adne mandas kacha to olne supe wiye to chamo ae koro mago gin gik manyaka sirikal no lwasi midhi time ohala ni kata kaponi isechake to jochik lwedo dhi bedo maromo nade ma koro biro chiko lwede kiny chiko lwedgi orucha koro lwasi no riwo nyaka kama ng'ato wuokie kecha koro dala ukacha ka ng'ato ang' oseyudo omenda no moyawo go ohala to koro bang' dwe achiel jodala te anyuola te koro ni kanyo ni ng'ane nyathi okwamo gi gine ornwa gimoro kata samoro ng'ato ni 10,000 monyalo tiyo godo to koro dwani mondo min bende 15,000 ma in go cha chaki golo 5 chaki miye koro nyaka lwasi chiw gi sirikal lwasi chiw gi jogweng' lwasi chiw gi familia mondo koka gini obedi ma nyalo bedo lokruok magikone wanyalo wacho ni gini nokele to nokelo lokruok e kor gweng' obed gimoro ma nyalo bedo noni to ne watime igni maromo kama ma ikid lokruok mosekelo ne jopiny mane oyudo konyruok. Gavana, idwa medo wach moro kae e gik ma Keno wacho go te duokie gik ma achako go nyisi ni sirikal ok otimo puonj makare to gi tudruok gi jopiny e wi wach omendani do tim piloting mokwongo apimena de Keno ko wacho gik mowacho gi yes dine mpaka ni gore nikech Victor Ken temo nyisi gimoro ni pesa wendo ne tin en be ki iyude sani to e kaka simbe bendo chakore madhin to kare jogi nye rita iro kasi mon donjo gani baba orna agira cha orna maracha e kaja gowi bende ong'eng'we pesa men samor ni shida bendo ng'eng'we pesa koro magi gin mbaka manyaka go gi jogi 50,000 en pesa inyalo wach no ng'eny to ok ong'eny sasa moro jok mosebedo gi ohala matindo modo bore siki kama jaga kata mana gweng ohala jok ma samoro seloko ohala matindo maga swekra ka wan kama wang'eyo na 50,000 no inyalo ndala dek orumo kodhi enya to juma to Ken owacho wach moro ma important ewi wach mar lesen midwaro kuom chako ohala wa assume no ohala ni en ng'at ma koka chake manyien to kata ka no dhi kode to nyalo medo kode mwandu tainya jok ma jogi target gi aparo ni gin jogo maonge gi tich nyathi mo e school mo graduate mo university kata e college to pok ondiki imiye 50 ni ohala mane manyo onyalo chako godo kech ohala ni kinyozi ok do chaki to ka do chaki to lesen mibi dwar kuome ka jibe ok de bedi gi kinyozi te jomoko nyaka bedi maonge weka dhi liel jomoko kuonde mamoko koro samoro ng'ani oyiero ohala ma ng'ani oyiero ma to be ji oko jo ohala te duokie wach ma wawacho cha ni to tiegruok bendo betie makare mondo omenda ne kik bi dhi so nyithindo gi obadho makoro nyithindo biro lal e kor gweng' ka koro gionge mondo ohala ni nyathini kik dhi nyiewo godo earphone kata gimikete wich maduong'
Nekech samoro ibiro yudo ka lessons midwaro e county ka kende Victor. Gima ken wacho no yiena nuo. Magi gin gik moko kuom obadho mamiyo loko wala bedo matek. Kiny jokanjo osebiro pedho gige nyathini. Kiny osebiro ng'wane ni lesson makama onge. Bende nitiere yo ma sirikal ne nyalo duoko godo lesson midwaro gi piny. Kaeto sirikal ne nyalo yudo negi kata fumo negi kuonde ma ginyalo golie mwandu gi. En ng'at ma samoro gidwa kelo mwandu kata makowal mag lewni. Bende nyalo duok negi ushuru mar kelo container kata koya China. To giriwre kata mana e ward kaka gin no. To giriwo omenda gi. Koro ng'eni koriwe to samoro dhi obedo malach. To kowe 50,000 ni emidwa no obed ni transport mari madwa goli Nairobi ka idhi ikaw godo wuoche gi komba. Wuoche ni benja ne podok ing'eyo yiero nyaka idhi nwang'a chuth moro mane diere ka eko dhi okonyi kata dhi kaw lewni gi isili mondo idhi ter. Isego wiye. Ichaki ikaw transport midwoke go isego wiye. Koro magi gin information matin mabesa moro chife to gi PSS gi ok gitema bendo somo weche mag ohala to bende ok dang gidhi te mondo mi gidhi giler ne jopiny. Mobilization mane gitimo no mae mo mi winjo wacho niya ne gikawo jok ma influencers to gitrain e weche gi. Koro loso kaka iwinja losieni. Ng'ama wacho weche gi. Ng'ama wacho weche gi to winjo ka gino ya kuome. Mana kaka ng'at maloso kuom party, for example ka ng'ato loso kuom ODM, ti winjo ko loso ka gino ni kuome. En gi duok mar omenda no. En gi duok mar loso wach Gor Mahia loso e wach Gor Mahia. Kata jo Arsenal. Ni wang' ne wakawo gini. Iwinjo ko loso gino ka gino ni kuome. Ka ok kamano to menda ni onyalo bedo paro maber mak mana kako dhi bedo implemented. Kech giko ni kiny ibiro winjo ka ywak moko chako wuokie mana ka kiwinjo ywak ni jodongo ywak samoro bende gik moko gwenyore. Mae ok onego bed ni timore nikech William Ruto ka king'eye gi kizungu en jasiasa miluongo na populist. Ohero gik mamiti e it kendo gik madhi gi unji. Mae dhi gi unji. To jok ma miye advice gi bende ok ong'eyo teno ne kaka itimo unji. Magi gin gik ma dine sirikal moro kata ni namiyo gi paro to de koro koko gore e mbui sani mok yot. Twitter kacha ok yue. Mi neno achiel kuom gik mane kelo conversation kaka ineno ndalo mane gidonjo e space kacha. Koro en iti iseyudo nyota. To bise apply nyota. To bise bedo trained. Tiko ni an adwa dhi chako mara kama. Tan ng'eni koro wamiyo gi paro no to ginene bigi magi miyo. Koro mai mane miyo nekech mana kaka Victor ng'at mane higa chinda 18 nyaka 29. Anuoyo ni Victor jogi ok dhi ga e baraza mar chief. Liel be ok gidhi kijende gi. Gin kata liel kachi gunyiri ma kod gendara. Gin girito thum modhiambo. To gik magikete itgi liel ka beka gidhi gimoro chwanyo gi manyaka gi wuona nyuola. Mabe nyaka gibawo na nyuola kabisa. Somo na nyuola. Gin gisomo nyaka na nyuola gin ok gidewo. Gin jinde giwacha. Gin gi rules magi. Nago mbaka gi ja od bura machon na Agostino Neto. The People's Bench kocha weekend. To no kona ni rawere gi. Gin gi rules gi. Gin gi chike gi. Gin gitugo adula magi goyo. Gin gi chike gi mopogore gi chike FIFA. Gin bende ok chik gi. Mabe kidwa dhaw ne nya to bonyisi ni ok ka mari ne digo. En kata wuon unyisi jaduong' mzee hata yeye unaleta sana. Wuok odhi. Koro nitiere kaka imanyo gi ti donjo gi style no. Iko ni mzae pia unadai sana. Koro iyudo kaka inyalo goyo mbaka eke konyo gi. To nono kibiro kiparo machalo kama itichaki kete lwet chief. Ruoth bende ber. Tingeni ruoth bende samoro po nigi mentality ni gik moko ichuno. Kaka ne ichuno chon. Nikech ok gini wuoda mera wabiro maki. Mano ok ti sani. Dwaro nitie mondo mi jogi puonji gi joma owinjore manyalo kowo wachne joma wacho weche gi. Mano chuny wach. Wanuni mogik. Asewacho ni ka kenda wacho ni kendo. To ber ni winjoga. Ni kata mana injili. Ing'ene kirwako kotini no kaka iwinji rwake. To kiyalo injili no to nitie joma ne in serious gi wach Nyasaye. To kibiro ka mirwako gudu moro ma iloko ka ng'iyo katoke kocha na yalo injili ni yalo injili dikoni injili no gitime ang'o gitime gino giolewen gilosore kendo gikoni ni onge nyaka chal gi gimoro to ng'at ma yalo injili ni be nyaka chal gi rawere ma kech ng'iyo ni who are the target gin joma chalo nade what target joma tindo kwa target joma tindo to nyaka injili ni wamigi gi joma tindo to nama joma tindo gite
nyaka ikwong tieg gi magini donjnegi. Erokamano. Ken, adwa ni watik wachni mapiyo piyo nikech sa bende parona ka gi Stafford ni sa ringo matek ndi. Kwalumu wach mar nyota ni. Gima nyaka japiny bende ne mar panne ber kwa paro negi ni chenro ni kene ng'iye to sirikal ne geto jogo ma bende pod ok odhi mokadho form 4 samoro ng'ato notiek gi form 4 pod ok oyudo kaka nyalo donjo e tiegruok mago gin joma bende nitiere e resruok ma kama joma bende ne owe skul gi e kore samoro ne somo tamogi samoro omenda no rem magi joma sirikal geto e gini joma samoro ne ok osomo gin samoro ne ok gichake ne ok gitieke gin bende sirikal geto gi ka koro ohala ma samoro ng'ato timo luwore mana gi ng'eyo kata nyalo mare to kendo king'iyo sirikal bende geto ng'iyo kopogore kod chenro mar nyota ni nyicha wago mbaka gi MCA ma ogwel Homa Bay County miluongo ni Eric Augo achiel kuom rowere ma bende osebedo ka temo loso kod jopiny rawere mondo miyogo kawe chenro ni nyicha ne ong'isa ni gima malich ahinya mantiere ka ni nitiere jo ma bende gin rawere ma osebedo kod lony mag lwedo to samoro gimiluongo no boke ne magi ong'eyo jopiny pe pod ok ong'eyo magi masani koro achiel kuom gima sirikal timo e nyota ni king'iyo to gigeto mar mondo mi ne ni otiko kata certificate oyudore ne jogi miluongo ni prior learning recognition of prior learning RPL koro komigi certificate ni koro nyalo miyo gi thuolo ma gin bende kopogore kod chako tiji owuon samoro ng'ama osechako mare owuon inyalo dhi pedho ni an tijni alonye asebedo ka time kata king'iyo sirikal bende nobiro mopuodho mong'iyo na nyale momiya otiko certificate mara dibeni ma momiyo giluongo nyaka joneta bende nitie ka nikech nitie ji mong'eyo motiegore king'iyo kata mawego korwa kocha nitiere ji mosomo mawego mantiere kod lony ma ng'ama goranda mong'ith ma ok kaponi miye tich notini to opogore kata gi gima samoro ng'iyo ni samoro ji omo mwandu moko e pinje ma ok okele Kenya ka moselos chuthgi koro aparo ni en gima kare nyaka jopiny bed ka ng'eyo ni kopogore mana kod chenro cha to ng'ata ma dibed ni samoro nigi lony mare ma bende thuolo ma koro nyaka tikaw mondo kaponi nitie tiegruok ma bende dhi chopo kama koro imiye certificate mari kech tiegruok en moro madundo moro mibiro ng'iyo mane to be inyalo timo tijni adier be itimega timi certificate mari magi gin yore ma nyaka to koro kopogore 50,000 cha joma yudo cha to bende yore ayuda to joma moko manyalo yudo mana matin manyalo wuok kuom certificate mar gima kata lony mosebedo godo cha gin bende nyaka ikawe thuolo ni Augo ncha ng'isa ni achiel kuom bende weche mosebedo ka chando jopiny ahinya ba bende nchino kana gitemo mondo gilos kod jopiny ka giwuotho e gweng en bende wach mar timo tiegruok manyien ne joma pod ok ochako tiegruok samoro ng'eni higa 29 ni isekadhe to in e kor gweng kanyo inalo 50 ok nyal miyi ng'ol moro ma samoro intiere godo manyalo wacho ni koro paneno ka sirikal wacho ni e nyota ni gintiere kod chenro bende mar tiego rawere ma kwan gi thoth kata ji ma kwan gi thoth ma kihawo mana 600 kucho magikone nyalo bedo kod lony ma inyalo migi certificate mana kora paro ni kik ji ni ma inyama wigi wil ni kopogore kod 50,000 michiwo ne mago halaka nitiere chenro moko bende sirikal osingo ni timo e bwo chenro ni koro mago bende nyaka ket mana sirikal tesri mondo kik giweni ji wil kech ne osesinge jatend piny no lose koro nyaka to mago bende wakete mahino mondo kik bende wich wil ma samoro ng'ato minde ni kode makara samoro nitie omenda mano oket tenge mi dhi tim go mano to koro ng'ato dhi to mino to keto tenge nikech ji ok golo pachgi kanyo erokamano gavana mapiyo gimoro ila kabisa ma Ken ochiego wach mar lal mar stima manyocha ne goye mbaka Jaramogi Baraza kacha kendo ne time gima ber nikech kokalo kuom wachno feedback mwayudo kata jopiny tiere moora mang'eny ne nitiere kaka ne gioro ni ote manye jatend migawo Opiyo Wandayi wacho cha bedo ni stima mang'ikore e kor gweng'ni bende ka ok olosi to pod dhi rocho chere mar ohala gi nikech kaw kuom ranyisi Jawelding moya welding mar gweng stima koko lal ndalo 2 kamiyo mano dhi thurgi pod duo karang'o wach mar stima ni ka ok olosi to gigi tedi bedo kayiem nono emomiyo Wandayi nche no wuoye to aparo ni gi messages mancha oganda oro ka gi acti to moloyo gi bedie gi permanent solution e wach mar stima nikech stima kata mana sani gik matinde jende ji time mbui oalo dok e mbui ka internet no onge to gimora moro moko to macha ne nyisi kalure gi feedback
ni stima thago ji e kor gweng' mok nwanga giko nikech odhi ndalo ariyo ang'o biro saa ariyo ang'o duogo saa 10 odhiambo en ang'o ma ok nyal bedo sorted e wach sitima ni for once and for all ma ok ochuno nikech bedo ni jo piny ne oro ni messages kaka nwaneno ka nyisi kaluwore gi mbaka be manyocha ne ntiere ka ni gini en gima hinyo jo piny koro wach nyota ni sama gikele ni to bende gitene gi wach mar stima machando ji kaluo chando rawere gi moeli ni ok nyal dhi mbele nikech kama no onge to magi duto biro bedo kayiem nono. Arita kwe betene bathe kanyo. Okay. Nyota ni obede sulwe mabro rieny kuom jo matindo mondo gik magitimo okenegi nyak maber. Kik obede beda wacha. Gima duong' ahinya ni puonjruok nyaka bedie mondo jogi ong'e puonj malong'o e wach mar nyota ni nikech jopiny bende jo matindo ng'etie nyota ni koso ginopo poya. Sato rumo ka jo kama nitie wach moro kamago moni mamula nena to chal ka gima ok wadhi mule obro kane oporo nyaka wang'e to sitiko matimore sia orumo e kobro nywande gi mamoko bende jomadongo kuyiena erokamano ahinya. Jomadongo watieke ma juma mabende koro sikunde loro penj maduong' mar KCSE chakore tarik 17 juma ni gidhi timo rehearsal KJSEA nitiere KPSEA gini nitiere gi mamoko be nitiere. Governor ang'eni juma manyien tarik 20 en odiechieng' yweyo Mashujaa Day. Wach minyalo weyo godo jo Kanyanam Okinyi ma kawuono ni mane? Mana kama itene nikech samoro Mashujaa Day samoro nyalo bedo maonge bini wabiro bedo pap kuonde ka to ginono weche mamoko matenore gi weche go skul nyithindo chako penj kawuono wamigi lwasi maber mar timo penj nyithindo ma timo penj nyithindo mabende ikore ne timo penj maduong' mabende biro mae koro en thuolo mar miyogi lwasi maber to kuonde mantiere by election bende ma siasa gore en kinde mar siasa aparo ni wakwa jowa gigo siasa mamuol Igigaga siasa mamuol yiene ng'ato biyo kila paro mare ma ok waketo ang'enge man chalo kaka nyo waneno gik manchotimore e chien kacha ang'enge ma samoro hinye ji kik wabed godo nikech IBC mabiro tego jogi IBC ema biro kelo duoko koro jalimiero no paka en ruadhi but wabed gi horruok ahinya seche gi mondo mi kik bed ni siasa makamagi obedie samoro wanyalo bedo ni wabed gi hinyruok ma ok owinjore to mogik tenore mana gi wach nyota ma walosi e chien kanyo ma en omenda mari World Bank okele gima moni dhi kawe onge kawe akawa iti kode kolore gi tiegruok mantie kolore gi information ma intiere godo to wakwayo bende migao motenore gi weche gi ni mondo mi gimanye kaka ginyalo go mbaka gi jopiny aparo danga awe mana gi kanyo mondo kwawuok ato amanye ng'anga mora osrago. En puonj gi pak ne jonyuol mose lwasi marach mose bedo ka nitiere ahinya to weche mag yuto to gise keto motegno kendo gineno ni nyithind jodhi sikul kendo gichulo gima dwarore kata bed ni seche moko to bende ichajo gima duong' ahinya jopuonj bende osetiyo matek lwasi mapek winjo kata ng'anyo makinde ka kinde ywak makinde ka kinde to gisetemo ma gichopo jopuonjre kama chielo tang'eyo ni siasa oseketho kaka chenro mag somo osebedo kadhi ahinya to weche mag lokruok kit somo mar CBC to mak mana ni kama wachope ni en jip ne jopuonjre wa madhi timo penj mar mondo mi gitime yo makare kendo wantiere kod geno ni gibro bedo lokruok ne kiny kendo gibro kelo lokruok e piny ka to mopogore kod chenro mar penj ma koro omedo kwayo maber ne jopuonjre go en ni jopiny bende omed mana goyo kogno sani en kinde makoro ichako ng'iyo jotelo nikech ng'eni no wacho kinde mokalo kendo pod omendo wacho mana kolure kod buk mane Michelle Obama ondiko ma iluongo ni Becoming mabende no wacho ni kit telo kata telo ok lok ng'ato telo ng'iso mana gima ng'ato ne en kata samoro kaponi ng'ato yudo telo koro gima obiro bedo e telo no ok ni mano gima lokruok motimore ne en mana gima ne en to koro telo cha ema onyiedho gino oko gikone bende iwacho ni ng'ato kobedo jamoko tok ni pesa emo loke en mani koro pesa omiyo koro wang'eyo kite mane koro apani ma thuolo ma osebedo kosekalo higni 3 ka oseromo wang'eyo ni to ng'ama ne yiero no dibed ni waneno kite marach ma koro inyalo loke koso dibed ni ok waneno kite marach koro inyalo duoke kendo erokamano miya gobo penjo mane ombudu mane go gana 2022 chabe osekonyi kaka jago kura koso owangi kaka jago kura yakula mukajwang mane mukero e giko mar chenro makaka waneno kinyi makawuono
Ang'eyo ni joma timo penj margi, jo grades machien gi timo penj margi mar lotam mar 3 gi loro higa, kanyakla kod madhi timo penj mar KCSE, KPSEA, KJSEA, kanyakla kod mamoko bende wakoinwa maber ahinya. Madoko higa mogik ma itime penj mar KCSE. Antie kod gene joma mamoko ma samoro ne okier higni mokalo chien nomi thuolo gi sirikal ni gichak ndikre kendo. Ma koro bedo thuolo mari makende mar nyiso nyalo mari. Jonyuol gi jogweng' wachiuru lwasi maber ahinya. Joma nitie kod liete, disco matanga gi gik mamoko wachiuru lwasi maber ne joma timo penj mondo mi gitim penj e yo ma nigi kwe gi muolo. Joma nitie kod by election Ugunja gi dala mar Kasipul, siasa osemana chakore, campaign period ochakore, orumo tarik 24 dwe mar 11. Timuru gi muolo, jopiny dhi bedo gi oteku mar yiero ng'ama gidwaro e kombego. Ka kamano riti ma kawuono, kwe ma Jehova Nyasaye mar bedo kodu nyaka juma machielo kendo, ni ma tarik 20 wana bedo kod nyasi mar yweyo mar Mashujaa Day, ubedo kod odiochieng' maber.